Kisumu kanya kwa mukyo nyaka kisango ala ko mbaka kawaranga ne weche mag siasa dongruok kod mag mutene kod ngima dhano kamoro amora ma intiere bende ing'eni nitiere peke yudo kata opande e gwenge mamoko magi weche matuchno kar kanya kod muke jwang kawarango gi kani to weche chal nade yangore kar kani jodak e gwenge ma Mageta Island wano chula ma Mageta negi peke yudo opande to gisebedo kode kuom kinde machal nade maga achiel kuom weche madhi bedo kaka warango ka nitiere weche milieko ni ponono IBC chano tiyo kod teknolojia mopogore koso nitiere maling'ling mopondo mago duto iyango gi elela to bedo ka githuolo mar nono gi achiel kachiel antiere gi wele studio kar ka ang'ene gi bedo kae ka watwak kodgi achiel kachiel kotenore kod chal mar wach ni to gik ma jopiny osebedo kalose ginto giwach ang'o kawuono kanya kora moke jwang' wadhi bedo kae gi welo adek maduto bende osechopo e studio kar ka adhi miyo gi thuolo mar mondo mi bende gimoswa mana ka wantiere kodgi kar ka achiel kachiel ka warango chal mar Kenya ne piny Kenya to chung' nade kawuono wantiere kae kod wuok karachuonyo ma bende en ja ohala jalony e weche mag siasa kendo ja siasa kawuono ka warangi kar ka ang'o miwa thuolo adamiye thuolo sani mar mondo mi omoswa okinyi ma kawuono an ka kod Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo ma bende ni e studio kar ka oyawre daktari kendo machiegni oyawre nya Cleophas amoso ogando nage kamoro amora ma gintie okinyi masani ka gibedo machiegni mondo giwinj twak chal mar Kenya weche madonjonwa ka okinyi gotieno ng'eny to watemo ng'iyogi mondo wafuon ne jo Kenya kaka weche gi nyalo bedo maber kata kaka weche gi nyalo konyo Kenya omiyo kamoro amora ma intie arwake budho mokinyi sani to moloyo oganda na makoro rita ma jo karachuonyo wan Kenya pamoja kendo ang'eyo ni weche dhi bedo maber kamano daktari weekend obedo marabora ochalo nade kodi momori gi moko mori weekend ni to obedo marabora res kaka weekend mamoko noyudo ka bende an bende ne gik mano timorona atho ng'eni wan jo Islam to ne wan gi liete moko modonjo na ariyo e dalawa koro mago nomiyo weche obedo na mogajore koni gi koni kaka pile ung'eyo ni gin gik moko mwatimo pile mwatimo piyo piyo amin koro ne waiko sabato kendo wachako waiko jumapil magi ne gin weche manitiere kanyendo king'iyo weche mag Kenya kaendi weche thoth koni gi koni kendo aneno ka gik mamora en ni sani aneno ka koro jo NCIC chalo ka gima do chako tich motegno mondo jo bet doge pusore e weche mag siasa kagi gilos gi chik gi yo makare mondo mi Kenya wuoge ndara maber mar peace mwasebedo godo erokamano itimo do tudo abo mani e wachno podi kamorange kar ka kino wachine enye chenro kama chelo antiere ka kod ulu machielo mabendo darango kar ka jawala jalonye weche mag siasa bende ka on kode kar ka mar mondo mi moswa okinyi ni national dongo yawre kino machiegni ramo iti kindalo mathoth Pada mathoth Cleophas machiegni amor kaneni erokamano mosa no ganda ninyi kwar manya gwang kamora mar montiere oyawre uru uduto amoso ka gema ber ni sani nitie jok moko mowuok odhi menyo nitie jok moko bed mowuok modhi e yore megi mag timo gimoro amora mag timo gimoro amora mag diere to nitie bende moko bende mantie masani pod manyo gima gidwaro mondo gitim akwano maber kuchako odiochieng' ma kawuono kendo going forward nyaka odiochieng' rum ubed odiochieng' maber kendo odiochieng' moro bed very productive antiere ka bende kod jagoro maduong' e duond bura mano mar Party of Kenya ka kod wakili Cecil Miller ma bende ni e studio kar ka okinyi ni oyawre wakili kendo machiegni oyawre kabisa achio maber weekend obedo nade weekend obedo maber kendo ogo nyasero kamano wachake maber imosi oganda wa kod jo Nairobi bende okinyi samoso jo Nairobi te ni nyasaye oritu kabisa kendo joka nyanamba moso te kuma gintie erokamano machiegni enye chenro wadachako kae kod sigana mabende wasebedo kae kwa mulo kine ka kinde kwa chopo kar kato da mule mana mapeyo ni mara sani wawinjo duond kanisa jisbenye kanisa ni kakure kendo giduto e duond kanisa kae nitie Nyanza clergy kara jo tendinde mopore mawuok alwora mano ma kaluo mabende ogolo duoni kotenore kod lwenje mag siasa mosebedo kanenore e rombe mopogore mago mag siasa e kinde mokalo wawinjo ne kaka ne giloso chandruok mane waneno Homa Bay en mana gima tin mar gik matut maricho matimore e Kenya kik wanene ni Homa Bay nye ji gore ji ringo ma en problem ma the whole Kenya
sirikal nyaka ng'e gima dhi nyime, gi political leaders nyaka ng'e gima dhi nyime, gin ema gi finance hooliganism gi gik makethore gi duto te. Tawa wacho niya, onge sirikal madhi nyue, to wuoyo ema nyalo konyo piny. Ka nitiere joma nie power gi joma onge e power, gibiro to giwuoyo, waduogo gi dwasungu gi dialogue, to giwachore niya, mae monego wadhi kodo nyime. Ok wanyal bedo gi piny ma campaign chakore ka sirikal moro chakore nyaka giko. Whatever they put the young people to do is a replica of their behavior and what Kenya will become. So we are asking them to kindly restrain from putting our country into chaos. They should rather empower these youths economically. A youth who is empowered will not go to the street to throw stones. A youth who is empowered will not go to beat people. They will become responsible people and family people. Don kanisa wakili sasa nimela cha kodi ujo kanyo mago dolo loso rawaera maungi ku teach ibuti godo mane gima gite mwacho karaka to wajingi mati more mabe okene mabe kende en gino mokwako konde duto mapacho kai nyaka sani begise woko ko motegno mar kwero gino kata gima giwacho sani benen kwero koso mana kono oganda niero gini timre konde gi duto koro wanto watimre nade kama wantiere counties omakali. Yes, gima uje gima jodolo go wacho, en adiera ni jonjore gi ng'eny, guns ng'eny Kenya te, lakini range mano time go mabecha ne en malo matin. Nikech king'iyo list mar joma no ung'ana ngada gi beti, gi joma ngo gi bonde, joma no inyore, ne ng'eny kabisa. Koro gima nya wacho ni wach mwacho mar koso tich mar joma tino, mana adier Kenya mzima, lakini gima no nene homa becha ne rach zaidi. Nikech osetim gino waseneno gunship no Kenya te, lakini kaluo ka especially Homa Bay County no bet mang'eny ahinya. Koro gima nyacho ni jo kanisa gino osiem gino matek molo kaka giwacheni. Nikech ka giwacho ni en gima timre Kenya te to gino normalize gikete gima kawaida. Koro gima nyacho ni nyaka gini sieme kaka gi nguvu madwarore. Nikech kaka negitime cha no da bet marach ahinya makata no da bogo jo Kenya. Nikech onge kuma senene Kenya ka kuma beti oseyuake moloka Homa Bay ka. Koro gima nya kwani jo kanisa odonje gini kendo gisiem gini gima tek kabisa. Kikisieme gima yot kamano yot. Kaya kisema yot to jidhino ni en gima kawaida ni Homa Bay kuma lich ma ng'ato ok nya donje ma wach siasa ni. Homa Bay en Kenya kaka part moro amora mar Kenya. To gima nya wacho ni ka giketho Homa Bay kabisa to ngiso ni giketho chuny Homa Bay kendo jo siasa Kenya te wiene jite wuotho moro amora. Mangiso ni gima no Homa Bay rach zaidi. To akwajo kanisa ni mondo gidonje gini kikikethe. Nikech gima ketho no siasa mokalo mar 2022. Koro wani kwa siasa mabiro ni gibed adiera, giwacha adiera kendo gisiem wang jo siasa kabisa. Kamano. Mane gima nyawacho. Nation. Klofa agwero kamano maduong' kuma luonga e thuolo ma berni mondo me wuoye gima notimore Homa Bay. Homa Bay ahero wuoye topic mar Homa Bay nikech Homa Bay en kama to kendo Homa Bay mane violence otimore mano shock the entire nation. Koro ngeni koponi iwacho ni charity chakore gi dala. Koponi gino timore dala definitely nakitem wuoye kaka jadala mondo mi kasifu mondo mi at least ng'ato ne ni gini kare okara ni kata wan joma dala wa support utimo chaka kamago. Mochakore kuom gima timore weekend mano kadhono apane koro jumbe ariyo. To nyalo wacho ni mana kaka jadolo moro wacho kae e loso kama ne chiwe press en iwacho ni gidongere wacho ni it is more which meets the eye. Gima notimore kacha was more about succession politics nentiere kanyo. Jibe nedwa temo gi their muscles, they know how strong they are, and you can see the side maurengo no wacho ni wada biro Mabe wada kono gini wan ngawa to nya also give a very reference kama ne kana wantiere sindo kana jo gini tiere sindo jo linda to ne wacho ni wada biro Mabe by those are words from Karoli. Wada menyana gi jogo. Koro kada even you can see from the convoy kaka ne wuoyo to koro ngini ma definitely ko poni magi maka ngato ne neno then no bedo highly profiled, highly publicized. Koro ngini joma ne residents bende ne nyaka ne jipanga mondo at least in the name of we want to protect our town from peace kod gene kod ko monya de wuok to lupa kan ka temo wacho okadhi blame
anyone then bende onge ng'ama be adi support nikech iwacho ni weche ariyo maricho ok nya make gimoro achiel bed maber. Both the sides notimo something which is very dirty, and in fact the good thing en gima maybe osewuok clearly in the public wang'e kaka ne gino timore, but gima nyalo kono josiasa mokwongo kuom josiasa. Kenya en kama duong'. Kenya en piny moting'o ji duto. Homa Bay tinde na metropolitan county en kuonde ma ji te dho kabila te nitiere. Inyalo yudo ni kama chal kamano nitiere jok ma obalo gi maybe duond bura kata maybe paro ma maybe ekomin jokawo ni gidwaro either support ni sirikal or not. But same in other way, kwa biro from the church side, church otima very big role mondo mi come out, especially ni being notimore kor kalu kocha. Then in fact they took even very much longer mondo mi giwe watni en gima nyalo temo kono gene gitemo we, especially kana ke di kanisa ni magi to kech ngeni man achiel ka kanisa kum en kamiro magi ji mang'eny ero magi jo yudhe mine to magi jo mabedo incited, nitie jok ma ioro, nitie jok ma bende acting as agents, to nitie moko bende ma yudo outside in social media ma gik ma kopo ni wach kama to gibede mbui. Koro en gima nyalo kasivu with the strongest term possible ni okone bende gima kama timore dhi mbele ngini gima lal e siasa masani to wan gima sani wasiwuok wate ni watimo ni sirikal madhi mbele sani wasebedo ni koro wada mi support nitie joma obalo ndiyo, lakini kikono bende wach ni koro ng'at moro koponi balo gi sirikal kata maybe ka ng'ato odhi against gima maybe the majority mar that particular area wacho ni koro ng'ano koro en ng'ama being seen as odd one out kati go Cleophas to nevi jende bende apani sani vijende sani koro en season ma koro idatie korgi to gima da parne gi kendo ni gima kik wigi wil godo ni koponi tok siasa ni orumo to kik wigi wil ni ane jo siasa mag tiyo korgi sani gi mamiyo 1,100 kene kata 500 kata 1,000 wono pesa no machielo mokwongo ni pesa ja siasa gima nyalo konyo godo onge malich. Mar ariyo en ng'ama dhi tiyo kodi to wey kodi kanyo waseneno gini ono beni wa learn from nini since immemorial ka ne pok onyuolo kata jifar jonyuolo ne wacho story go ka ne tiyo kodgi kata mana wuone wasane wacho gi nyithi wasane ma baby mabeyo korre mogien ma dongo moewa wacho ka en kama jo siasa tiyo gi ji to kochopo sama koro ji odhi debe malo kucho ing'e jogi ma ikawo magidhi tiyo goro malo kucho en gima saka matimore pile. Koro let us learn as youth ni yawa jogi nitiere ngima to kang'owa to kiro joma koro osima koro bayo gi kidi kata ma koro beto gi betnie ema tamoro nyalo konyo kini kata osima koro sani mo ibalo godo wan sani josiasa mantiere gin jok ma they are good to inciting which their interest en sana mar yudo kura to koponi giseyudo gima gidwaro wadhi doka mantiere cha koro youth kamoro amora mantiere please wadbede uru jok ma which are civilized kik wati kora gi josiasa please shun away from jok matiyo kodi kech ng'eyo ber niya kiny idwari kumoro to koponi med ng'ato ka ngimani ni bolal kamano. Koro sani Cleophas kwa dhi going to the election or going forward rallies moko madhi biro kejanyu korengo beno watini polo dhi biro kaluo Migori Homa Bay apani let us make it a very fair playing ground obigi kwe definitely kata wan bende wan man dala let us embrace these people avoid of maybe direction mekao kaka the siasa ki support or not please kopono kida winjo jagi meja siasa kopono kin fan mare ogetiene de yuduria mkutano no kata maybe siasa tikoni ke at the end of the day koponi serikali timo follow up ni makida mak jogi the tap will be on you na bro biro on anek onge in fact man ka ibro biro ni koro ibedo blame for the nini kore maybe a lot might have happened man ma tek mara bot ni gimo timero mabe ero kama na inya awinyane duonda daktari bende Cleophas watch mar violence wase wache not the chiel not the real times without numbers gi kizungu mayom to a violence kind and whatever form it takes one gi inciters one gi joma timo funding to one gi joma execute ji adek gote we cannot ni bedo ka no wacho ni nitie kuom ngama ber so ka ngama kelo incitement ma lead to violence I think you belong to the grave kai ngama timo funding mar incitement whatever nature kata bedo simon kata singa kiel kata singa dimi wacho ni endi you are equally belong to the grave kai not my execute nikech no mi simon tonglarie whatever thing kata pachi ema no wil kata ne gima no mi onge did execute violence ngeni okin ongnego be ni ngat mo wach ni nego be ni ka mantier kan omiyo violence okwanyal wuoye ni wa support in whatever form now
kama koro wantie kawuono ni endi to en clergy modonjo iye ka. Clergy modonjo iye ka ni endi kama ne Winnie Owitegi ni wuoye. It is very important ni clergy koro wan godo ka endi kendo they have been in it for a long time, not just today. Gisebedo ka giwacho gigi endi to giwache matin. But ing'eyo ni kasa ma inyono gimoro inyono kudho chuoyi, then that time people ngeni kare kudho timo nade kudho rach. This time round the violence manotimore no donjo nyaka kanisa. You remember ka jo SD ne nigi kiche margi mwalo mabei kacha joka no dhi mok timo nade movamia. That is within the church. Omiyo sani koro ginyono nyaka mach mar je kanisa. Omiyo ja kanisa nyaka ne wuga timo ne wuga oko. But you see, look at it this way. Ni in ng'atno madhi nyaka kata kanisa ngima ni chalo nade mokwongo. I mean kata ka pesa ne mo kata ka nitie yath moro momi kata ka pesa moro momi ti iwuok midhi nyaka kanisa midhi va mia jogo mane dhi wach paro ma wuoyo gi Nyasaye seche go ka giwacho gi sache go gichak giwuoyo gi Nyasaye ni to Cleophas modonjo kan Nyasaye tim ne ABCD ibiro mogodo mbele kacha. Omiyo let us be very careful kaka watimo giwa mag siasa giendi. Omiyo kama wantiere sani endi gik mwaloso kata gero kanisa kata gero sikunde kata gero barabara, they are very expensive. To wacha chiel mang'ato dhi gole dhoge in the name of hate speech ni kata kawacho ni ka ng'ane obiro ka to timne kama kata ka gimoro timne kama to timne kama kata ka that is what is going to cost us a lot. Nikech idhi wache kichungo wi gari kata idhi wache studio kama koro wantiere kani awache to okere jo piny to ng'at madhi kawe cha eno dhi kawa head on to chiwo kode barabara to chiwo kode kumi dhi execute. That is the worst person monego bedni wawuocho wach ne iye ka. Omiyo ne ja Kenya kamoro amora ma wantiere, let us refrain from any form of violence. Nikech mana kaka osewach kaka wacho pile ni onge kata ka jasiasa ne ma inside kata kotimo nade. Awacho number 1 onge jasiasa moro amora kendo anuoyo ka mabiro kawo tingni ka gimoro osemaki mbele. Onge kata mana an man kan yendi abiro mana kawo ng'ama chielo ka bodyguard na gimoro mako kawuono to se oweya kata gimoro time moro gimoro tho, definitely I have to get another bodyguard. Now mondo mi chaki wach ni idhi pidho joka samoro bedo matek. No, none does that. Omiyo wang'iuru kaka waluwo bang' josiasa. Ka waluwo bang' josiasa ni mondo ka locho biro maber wayud kaka wanyalo konyore. Ka en unemployment to luw bang' Abdul King neno ka Abdul niendi ka diporo donjo sirikal odonjo kama odwaro noendo to nyalo create the employment mwadwaro mondo wakonyre godo. Not because ni idwaro manyo ni ere jok ma ok dwaro Abdul TX igol gi barabara. Now after that at the end of the day kata kama manyo MP makara chonyo en post adiwa achiel ng'ara achiel ema dhi time nade ema dhi kawe ka ok akawe to ng'ama chielo tim nade ng'ama chielo kawe ka kawe ng'ama chielo ok tim nade ok okawe. But ok wadhi dar kama wadake kata piny ma wantiere ma Nyasaye noketo piny maber, piny mar Karachuonyo, piny mar Kenya, piny mar Homabay. Ni wadhi dar Homabay nikech governor omi ng'ama chielo kata nikech governor odok kata ni wadhi dar Karachuonyo nikech Abdul okawo loch kata ng'ama chielo tim nade okawo loch. That is our country, that is our constituency, that is our ward. Onge kama wadhi dare. So let us be responsible people. Mondo wang'e ni onge gima violence dhi kelo nwa edembe kata mana josiasa onge violence midhi kwanwa edembe idhi kwana mana kura. But kura ni endi it's a matter of convincing di wuoyo gi jopiny ni jo kama an bende kama neno ni endi achalo kama ging'iye history mari ging'iye timbegi ito bende gik miwacho gi chal gi timbegi kata gik miwacho gi chal gi gimi nyalo timo nade minyalo timo. Then kage say accept jo kama kati kel mana guns 100 to jo kacho wacho ni Abdul mwatero no way out. Chal kanono ero kama na enye wacho ni mano e chung' mara kanisa kendo kwedo lweny matimore kindegi maga siasa migoye konde mopogore. To kindegi bende nyakora mujo nitie lep moro mapusre. Iwacho ni lep pusre moko bende wacho weche moko ma ok ni kare. NCIC Dr. Abdul owacho kaka chako niero sani chal kagi mucha kutich. Dipono dhi kecho kosen mana bedo e bura itieko to ng'ato dhi ot. Wawinja ne kaka jod bura ma Mkurueini mano Kagushia ne ochopo e nyim NCIC kendo Lydia Okeyo ne ikonwa sigana ni. Duolno ma ochung'ne achiel mar oganda NCIC oramo ni gibiro rakore gi lep mora mora ma ibiro yudi ka keyo weche manyalo kelo thuye ne oganda ahinya to weche ma ithor kere kinde rombe mag siasa. Kawuono jod bura ma Mkurueini John Kagushia no ochopo e nyim duolno mar duoko penje weche mano wacho mag thuye. If we understand that we are facing an investigation,
will respond differently from the way we are responding. If we are in a hearing, we'll equally respond differently. May we have a clarification? Okay. Are we engaging ourselves in an investigation or in a hearing? We are giving him a fair hearing, and that's the word that I want to use. Okinde makagushia wanyiso duol mar NCIC ni weche manowacho e kaunti ma Nyeri ne oloki kendo kaka ne gichopo ne oganda ok kaka nowacho gi. The law must be applied objectively and fairly to all Kenyans. I feel, of course, and rightly so, that too much attention has been given to Kagushia, whereas we all know what is happening in this country. I want to ask the other clients to follow suit. Do not push us to the wall and issue or seek for warrants of arrest. Jakom duol no Dr. Kefa Umae wacho ni duol no krodhi golo koke ne josiasa madiro weche magathuye pachuka mar neno ni olu kod gi chik kaka dwarore. Restrain yourselves from uttering narratives out there which will polarize this nation along ethnic lines. Midhiero ma Kagushia nochakore bang' ka nowacho weche moko e romb siasa moro manoyuoroe e kar chung'od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri kama ne osemo jodak ma alwora mar God Kenya ni kik sir lwedo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Yasikana no malidi okelo kar kanyo wakili NCIC bisega neno summons gi gima timre kamano ka winjo ka ochopo kacha gi wakili mare ichalo ng'ama odhi defend to gima ne wacho oganda nong'eyo kata ka dipo ni gichopo e nyim NCIC ong'e ni Gachagua bende noseluonge wacho no dech chieng' oluonge no onge en gi trip mare mano plan kadhi oko mar piny Kenya e kin jotelo mamoko bende mapod idhi luongi pod orito NCIC mondo luong Peter Kaluma no wacho ni en gi engagement moro mar wacho ni mar state koro pod warito winjo kama gintiere gichung'e yo machal nade. Yes, NCC en part mar sirkal, en commission ma deal gi joma wacho weche ma njore ma galagala ma pogo ji. To anya wacho ni NCC onge koke, ok gol koke kaka dwarore. Nikech gima ne Kagushia wacho en gima ne owacho anga, gima ler, maunjore, ma japiny ma kawaida winjo gima no wacho. To anya wacho ni chik mar NCC ni nyaka med read nikech ino ka sani gitieko wuoyo no to giwuok ginyiero gi dhiot. Onego beni iketo ni jogi chulo fine maduong' kabisa nikech king'iyo kaka Kaluma no golo excuse ni en odich gi national duties to onge gima osetimne nyaka sani. Nyiso ni NCC ni gionge teko gi joma tiyo ni joma support sirkal. To joma ino kaka Kagushia gi gin joma nitie opposition. Koro no ka en mare otim piyo kabisa. Koro gima wacho ni NCIC pod ok ti tije kaka dwarore e katiba mar Kenya kae. Nikech sani giwacho iwinjo ka gimiyo ng'ano notice. Kose mi by the time mi summons nyiso ni giseng'iyo gima iwacho ma gitimo ne uchunguzi ma ging'e ni gima iwacho no en gima kelo pogruok e piny kae. Koro nyiso ni NCIC ok ti tije kaka dwarore kaka ne katiba opango mondo tim tije. Nikech komi summons chik mar wacho weche manjore gi chal gi chik mar gima miluongo defamation ketho nying ng'ato. En gima kisewache to en gima ji osewinjo moneno ni gini ng'ama kawaida man oko kata koneno ni gima wacho no en gima kelo nitie moro ni common meaning interpretation ni ma kawaida. Ka ng'ato winje oko ni Abdul winje to winjo ko wacho ni ng'ato wacho weche maricho mananeno. Tekni mane kaka ng'ama kawaida winje. Nyiso ni gima wacho no onego bene nigi consequence. Nigi chik ma mi mondo kikendele gi mitimo. Koro gima nyacho ni NCIC pod ok tije kaka dwarore. To sani kaka chomo election ni chuno ni nyaka gi yua socks nyaka gi team attack ma jogi nyaka ne ka prosecution otim. To koko tim ni idhi adhiya kacha cha ng'emo shimo gi lawyer. Bidhi gi lawyer en chik mar en haki ni kaka ja Kenya kae. Lakini NCIC nyaka tiek case no ma wane kuma nyaka ne uamuzi gi. Bisega neno kumora mora magichope. Pok na kata chiel. Geno mane ma emiyo wako sen mana moro mwacho ni ero unguru to fombo wane ni jogi ne oluongo to awegi. Mai kor gini gitem mana nyiso jo Kenya, gitem nyiso ni gitiyo. Lakini weche maricho gise wach chakre chon. To sani inoko make mokuongo nikech maja opposition. To Kaluma wache oluonge summons to be gimondiko ni mana barua moro ma very shallow. Kosideko barua no
jogo poko ma nyaka sani koro gima nyawacho ni NCIC nyaka tijgi kaka katiba dwaro ni giti tijgi ma kapo ni ng'ato ketho nyinge to jogi ka tek ni ka chik gi nok tek moromo gidhi gitim regulations kaka notim mar campaign financing mondo gitim gibed regulations mondo jogi obedi kose yudi ni wacho gi marach okiwuo mo kichulo fine iwinjo to kaka gitime ni oyot ahinya oyot ma ng'ato kinybe ng'ato dhi wacho gima wacho to koluongi to wacho ni an kinyal gi rais adich kinyal gi president to giseyo ni president ginokti koro gima nyak ging'e ni NCIC independent commission okuti e bo serikal lakini koro gin kaka inene niso ni kine serikal to wacho choma gala to kumaki to kenya ng'iyo ni joma chal ga shagwa gini kata Sifuna joma principals joma go siasa gi gini go chocho maricho kabisa to kibi winjo ka NCIC luongi radi chiel mane gima emang'isi ni onge equality e chik mar NCIC ni ne wedi ji te mowacho gima rach iluongo gi to gikalo through the due process of the law lakini wadwa neno results okadwaro neno dunge hearing duoko gima ntiere kar kae national nitiere kama achiel kuom kinde Kagushia mane loso kar kanyo duche manyoro nopenjo ni NCIC un bad siasa machielo un bad duon bura moro koso uchung' e yo machal nade ka iluongo jok moko to moko bende ok luongi moko bende ko luongi wacho ni ok bi to bende mane kama gintiere onego tim ne gi e yo machal nade minyalo ne lokruok moro mabang'e to anya wacho ne dieri en tich maneno tich motim to bedo puonj ne jok moko machano wacho weche machalo kamagi. Kamano Cleophas, watume matin wi NCIC role magi sana en mar king'iyo en mana ni mana regulate maybe gimoro amora ma ng'ato wacho kiko ne obedi in any way o ingilia maybe dhok moro kata maybe din moro kata maybe oganda moko o involve a lot to king'iyo kata from the east Cleophas ma ok gima nyien ma wakongo neno ni maybe kineno in most cases NCIC gikaoga one side especially gimiyoga support ne joma ntiere on the support of the government king'iyo in most cases joma yiero chairman ma IDC and plus even the commissioners joma influence it is the government in the office and when I remember kan ngano bedo appointed roughly 2-3 years ago by President Ruto mano Kefo Mai Ruto emanokele ko definitely gik motimo will definitely have to be in line gigma but an gima temo wacho ni Cleophas okono bedo timora kamano nikech king'iyo kada the previous commissioner under Kobia no bedo on that time for very long even the previous one bende but now people gin jok moko ma are not firm gima gitimo kada maybe they could be talking Will was very good from them but now when it comes to now taking responsibility kada maybe team action more you make someone pay for gimotimo badly at the end of the day gino golo mana heroes kanga to make some funny word people like Moses Kuria in before mama no onotemore bonu serikal Uhuru ma atemo atini definitely there had been unfairness in from before moko ne bedi mai makore ng'iyo ni koro mar ni ang'o koro ni joma ntiere e broad based kopo ni wuoyo to margi ok mi that much force to kopo ni joma ntiere ok mar serikal timiyo that much en gima temore but Cleophas an gima an goro gi confidence and a bit of a system change in terms of management mar Kefo Mai and from the from the talk alone I feel in someone who's ready to work and I feel going forward gimanyalo maybe paro maybe if they can do let us be and gima kuponi wacho give make a statement let us they go to the very tail end more again sure ni make an action be it an arrest prosecution and definitely make someone pay for the damages made koro I have very much confidence ni and body ni gidi tiyo most in these elections because gima kipo we will go election mo biro bela kani waneno kata kako chalo and before waneno ka election ka biro tinyane ni waneno ka here my is someone who is have to a bit over a clear winner to kinno ka these elections and very much scanty okunyangado nyangeni ngade win though nimtie rumat moko nyalo bedo Cleophas but angema bende odhi bedo one of the election odhi bedo very expensive odhi bedo get a lot of parties involved
obedo gi jok ma dhi wuoyo mang'eny definitely kama ji ng'eny definitely ma koro duondo bed mang'eny nyaka yud jok moko ma dhi wacho weche ma ochochore nikech ng'eni ka en kama koro ji drive on incitement hate speech mondo at least the main thing mana kaka wacho on the previous talk kae josiasa their main goal en yudo kura koro they will do whatever it takes mondo mi ang'owa gi win support mar ang'owa mar jogo kura lakini gima be pod wamedo kono jogo kura and kata jogo kura alone be nyalo make hate speech nitie gik ma leaders gi nyalo influence ng'ato koro leaders can make to gin tieko will godo gin joma nyalo yudo very easy protection from the government gijo tiyo gi pesa gi or maybe their network lakini koponi japiny mamalo kucho emo make even a single hate speech mowuok into the public odhi bedo a very bad thing to them mogik Cleophas NCIC king'iyo from the body nitie the commissioners manigi loko ma we have very high confidence kodgi ni election ka dhi mbele kamae definitely mang'eny to dhi timore lakini gima nyalo kwagi ni please kuponi maybe ng'ato wacho a certain speech manyalo maybe definitely ma is not good please wataka equal action ne ng'ama bende wacho on the other camp being ng'ani nitie sirikal the way I don't believe ni maybe ng'ane pok obedo call this time will come mondo miluonge lakini let them just take the necessary action required ne every particular individual kuponi otimo gimoro they can even go to an extent ni ng'anie motimo maybe a particular offense bar them from vying man one of the biggest manyalo scale a lot of ji mang'eny sana from ang'owa continue to mondo mi follow that same very bad path ok nyanene ka gima en siasa moro madonje nikech nyaparo kinde moro ka nitie jok mano bedo gi lweny tulo e gweng' gi wakili mano Kasipul kendo noluongi IBC mana achiel kuom independent commissions gi mantiere to igo ifai tiwe idok kumoro malong'o nikech kiwacho ni pesa nitie pesa ndene Kasipul mano kalore kod jogo mane nono siasa kinde no sani iwoni gima kamano kanyal timbre sani ok deba wach ni ero jatend piny Kenya tiyo gi teko mane mar tamo jok moko chung' Cleophas apani gini en gima ji biro neno ni terms of ni gima timo kwa protect interest mar an individual madhi vai but we protect the interest mar the whole country the whole community and the whole culture koro en gima baby koponi ngeni siasa ne Cleophas ji teng'iye from all angles ni these are very high octane politics nitie weche mang'eny madhi timore violence kaka sani we are close at least if I don't check even from even a year before 2 years to elections siasa lakini koro election dhi timore kiny ji ochako wach this early what if the next even 2 months 3 months koro dhi bedo very, very much high so apani maybe kuponi mano effort makuponi NCIC or tech with the help of other agencies mondo mi give a very stern warning and heavy penalty pay for those ne joma timo gima chal kamano ok apar ka ji dhi somo siasa kanyo ji dhi minimize away ma this body is doing their mandate and as long as they are fair to each and every political divide upon as a way the country being put in order and in peace. Erokamana inya national dongo. Dr. Abdul, inene nade gisani kama wantiere ichako kanyo twak mari giwacho ni moro gi tich mane NCIC otimo. Bende gitime kaka dwarre koso en mana achiel kuom yorego mag neno ni diere gitiyo. Now, Cleophas, kapok adhi wach mar NCIC gima gitimo sani endi. Adwa ni mondo me I get things in the right perspective. Now, NCIC is a constitutional commission, and wange the processes magiere. It's not a government commission. Masirikale mayiero to keto kanyo. So kwa kao gima independent body to wipe the blame on the government nikijok team teach magetimo, then it would mean ni kata in main kani why do account timbe gima richo makaendi to why on citizen mano manaranyisi koro samol kitimo timo kuma richo kaendi to ni koro citizen emo timo nade am responsible omio kai NCIC ok perform. Let us face the bull by the horn. To anyis NCIC they need to resign. To kwa kao ne wawacho ni nitiere micromanagement more talk tent. I don't think His Excellency Dr. William Samuel Ruto, for instance, as a nigi time maporo dwa dhi manyo kon Kagushia omaki ng'ama chielo maki ng'ane oko maki. I mean magi jok mose mi authority to execute their mandate. Why don't the Kenyans face them
head on ni jogi gi okutim nade okutim makare omiyo kik wakaw ano kane gi dang wakaw sirikal to waketo gini endi to cha wakew nyaka sirikal wang'eyo ni at the tail end of any commission kata kiyiero gi to the constitution ema noketo kaka iyiero gi ma kigik kujo chonde to president wacho ni ochwalo nying ji ariyo kata nying ng'at achiel nying gi endi ok en ema okelo gi nying gi endi the selection panel get the process osekadhe so let us not blame the government kama pani government onge ka NCIC ok perform any other commission mok perform kata IBC kane ok perform jo Kenya no wuok oko moko dhi nyaka street ni mondo tim nade mondo loke omiyo that is one point manyaka ket clear. Number 2 lep mwakelo kane lewa gi lewo ng'ama chielo lep ni nyalo gero lep ni nyalo keth emomiyo wacho ni lep en sum omiyo ka lep en sum the first and most important thing en ni wa control lewa wa ketu brain into gear mondo gik mawuok e dhoga o gik moko mobedo refined maka koro wuok to kochako bed ni interpretation bedo magalagala because interpretation ka en gima very straightforward and clear to interpretation ok dhi wuok mutimo nade mopogore omiyo sani ne mino ka koro kata Kagushia ge ni ka wuoyo to wacho niya ni the interpretation mokel ne gireno ok kaka no wache kata mana jok mwacho mama bei mag wachno ne giseloko ni gik mi wacho kanyo ne wane moloke media une museloko gige mi e media gik mana wacho pogore gi timo nade because you see most unfortunately jomoko some politicians take us jo Kenya kaka joma fuo saidi nikech gima osewacho chande oneno ka koro kata kaka an jaluo mong'e dholuo makamilni kowache gi dholuo to koro gima se interpret gino maler oneno ni mano koro Abdul gi joma fuo ene moriek so emomiyo ka koro gipila 12 kacha to giwacho ni interpretation no timo nade gala so when it comes to that dwaro ni ka NCIC dwa tiyo tije makare then we need to see actions ma ok gin gik moko mi wacha ni ng'eni kaka koro kineno ka chande ino ka ji buonje meeting ni koro dieri no si macha opposition mi wacho no kata bed ja serikal jogi buonja kaendi ni koro waluogi kaendi ni mondo wami opportunity to be heard ngacha lawyer biro ka cha confuse jakom ni to wabire hearing cause wabire investigation the commission is already confused nikech gini endi gigi koro gaje at the end of the day ka gigo segaji to verdict mi digolo bende timo nade digajre omiyo aparo ni ka oyiene jogi endi mondo mi obi kata kaka gibiro gi lawyers gigo onego beni ka jakom bende otendre gi lawyer moro kaendi ma konye sindo wetegi ka ok en a lawyer by profession dong en kanyo gi commissioners mage en yema motemo wacho gen gi commissioners mage so these are things monego beni wang'iyo kaeto losore mondo mi gigo dhi forward but more importantly en ni NCIC nyaka koro wuognwa oko mondo waneno odwa timo nade odwa konyowa ka dipo nitiere jok moko because pusruok madhok ni ok en ma josiasa kende en nyaka jopiny now anybody ma gini dhoge nyalo pusre e yo moro ma is construed to be incitement nyaka bed ni okaw ni action matimo nade ma dhi ka chande but gima waria en ni NCIC kaka nene kanyo nendo ni to koro ng'ato nyise ni ano ka bibira biro chieng' madwaro that again kelo cast aspersions ni to gini ni to kare en nang'o ma ng'ato ko nyisi ni ing'eni ke timo ko maki gi nyasore to ok chak nyisi ni be dala nyasochi ni wakano ni kae ni biro karang'o mondo wawach nyasochi ni kusebedo samo to ok chak iwacho ni gini endi ma endi purane gi shughuli moko madhi kagi kacha these things need to move in tandem kendo one shift action in the part of on the part of NCIC but above all gimang'eyo ni jogi endi kaka ne wayiero gi the commissioners they are competent they are equal to the task wamigi the opportunity to serve ka ok ginyal jo Kenya wuog ne gi oko to kik usiemo wang' ng'ato ni ng'acha emomiyo ok giwuok ng'ani emomiyo ok gitimo nikech jogi te king'iyo kata ka gidhi obed ni en opposition obed ni en government these things they are bound to affect all Kenyans. Erokamano mano Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo gi wach mowachono chopo wasariyo marukinyi makono kaka oywa mokongo kaduogo kaka otwak mamoko mano kamuting'o Linda Mwananchi bende koro dok e kot Linda chakoro thoth nyakora moge jwang' noyangore ni ok ginya mako nying moro amora machako man gi Linda nikech nitiere Linda Mwananchi Party nitiere Linda Mwananchi Movement Linda gi ng'eny ang' oduogo ka mondo okoni kane Linda ni to en mane in Linda mane ma ing'eyo Linda Mwananchi Linda gi opogore ahinya mantiere ka koro duogo gi wach Linda Mwananchi mochope kot wantie ka kod wach Gachagua
mowacho kacha ni I'm fit for flag bearer. Odhi chalo nade? Conclave report moro ntiere kar kae, ang' warange ane niento osetwak. To paro nade tok bedo gi romo gi ji mopogore opogore ka nyaka sani kama wachope. Wakaw yweyo, kik idhi mabor. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana socks? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Every day begins with one choice. A choice to glow. Every step builds confidence. Every moment lets you shine. Nice and lovely lemon extract lotion infused with vitamin C for visible glow and sunflower seed oil for 48-hour nourishment. See me glow. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyaka mga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Molindo yo, chopo nyanya penyo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka wakelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich, en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo... Ma en Macdan. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person, sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Nyokora mojo machiegni ma en tielo machielo chenro mara rupiny chal mar Kenya ka wantiere kodi kar kae achiel kachiel mano kapod wantiere kodi e chenro ka erokamano kuom kete ka achiel kachiel ka sani nitiere paro kod ote madonjo ka kapok aduogo e twak morango kar ka achiel kachiel. Vincent Kajomo wacho neno ka nitiere Gemrai sub location North Nyakach ward Nyakach sub county mano ka nitiere kanyo kod anyuola mare duto. Erokamano ahinya Jakogelo this Jakogelo mar Kogelo Paporiang Twist owacho ni ani chenro kae mar piny upija jachuma oyawre nyalo twak antie Nyamasare Kisumo twak ler ahinya. Erokamano ahinya. Nitiere ote mamoko mabende pod medo mana donjo kar kae. Akawane ote mara MC Peter mano maga chocho owacho no yawre kleo machiegni ahinya e chenro bende Martin Eli Warambo. Erokamano ahinya kuom kete kar ka achiel kachiel. James Abok mwalimu wacho ni mosna welo mane studio kenda mora ahinya gi chenro sani. Penjo mantiere ni jogi bende nyalo kawnegi okang' moro mone kotwe ng'ato. Erokamano ahinya mwalimu. Ote machielo madonjo kar kae Brian Nyagolo wacho no yawre ahinya team mantiere studio mosna nation kanyo kachiel koda ka welo duto mane studio. Penjo enia kadipo ni ng'ato yudore kama tek kaluwore kod weche ma josiasa gi bende owacho bende nyalo kawnegi ondamo
mano mar chik kaluwore kod weche mane giwacho kopogore kata terogi ka NCIC jogo maluwo weche ma josiasa nowacho. Akiani ka inyalo time nade wakili ka nitiere jok ma ka ng'ato wacho ni ero kokiwach one term timanyake e bwo otanda, machielo wacho kumoro ni kokiwach two term to kata otendi kama intiere kacha wabiro wakal gi jok mani kanyo kata otendo bende wanyalo kalogo ka dipo ni ng'ato oyudo asara nikech gima jogi owacho. Nitie kumoro amora minyalo make bura machalo kama? Yes, in fact, do inyateri do ma charge gi incitement. Itero nga koro. Incitement to violence. Itero nga mano wacho no. In fact, joma tindo ma kawaida kaka wan kwa wacho weche inagi. Inoki mako jipile gi jo DCI. Usimak ji mang'eny kabisa. Kwa wacho weche moko bedo publish e social media. Weri kata gi joma wuoyo live. Ng'amonde kan take Facebook. Gimarach imako jipile Kenya ka kenitere do gi case mar incitement. To nikech mage jo siasa. Emomiyo ka joge timre kamae. But chik mar Kenya ler kabisa in terms of incitement. Chik nitie kendo osechaji mang'eny kabisa. En mana ni koro Kenya kae siasa gi institutions oket kumoro achiel. Debe ni pogo gi kaka dwarore. Kaka katiba dwaro to debe ni mako jipile. But chik nitie kendo en mana ni koro magi chik shida mar Kenya ni chik itiyo go mopogore. Kinga ma kawaida tichopie do matwei. To kinja siasa min gi connection do bo kinyon kata mana NCC no mokidhie mani shida moro Kenya kae. Ero kama na inya ntiere romo pogoro ma kono podang loso weche mag siasa go ang'o bed gi thuolo mano mar range. Wachope wach mano mar Linda. Walter Nyambaga oloso no sigana ni nyakoro mo jonda mondo mo winjane wach mar Linda Mwananchi ni makoro chopo e doho. Omak bura ka gi jodito mag Linda Mwananchi. Ntiere affidavit kacha mane okete kogno kanyo koda mano Karoli Omondi jod bura ma Suba South, Pauline Njoroge kinde jodito mamoko mago mag Linda Mwananchi. Mono mwang'eyo kaka Linda Mwananchi gisani wawinyane sigana. E oboke mochwal ne ute fwambo yango maler ni aput mayalo don buche mag siasa okawo motegno kendo mapiyo dwaro mar riwruok mar Linda Mwananchi mondo kundi apisi mandiko don buche mag siasa pachoka ORPP mondo yangi Linda Mwananchi kaka don bura margi mar siasa ma ok mar ji mamoko. E barua no Linda Mwananchi ong'ur ni duol mandiko don buche mag siasa thurka ne oketho chikre ndiko don bura mar Linda Mwananchi bang' rango mana maweth pend chike matayo kaka indiko don buche mag siasa kata bang' pedho bok masiro dwachgi. Bura momake kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi, Pauline Njoroge kod ji mamoko okonine gi kuonge nying mar Linda Mwananchi Movement kaka duon bura kendo tengene gi kuom ndalo 3 koya tarik 4 dwe mar 6 2026. Kata kamano achien ne okonegi ni kweth moro osendiko chama margi mar Liberty National Democratic Alliance e yo madundo Linda Mwananchi okoni kokalo e mbui margi gin kod ji ma ok tin ne 55,000 ma osendikore kendo ji ma ok tin ne 13,000 osechiwore mar chung' kod kwethno. Mano kochopo tarik 13 dwe mar 8 igane. Moko kuom neno magipedho ting'o kuonde magisetime rombe mag siasa e kaka Nakuru mane gibagi romo tarik 19 dwe mar 4 2026, Vihiga tarik 25 dwe mar 4 2026, Kisumu tarik 26 dwe mar 4 2026, Kisii tarik 3 dwe mar 7 2026, Kakamega tarik 8 dwe mar 9 2026 kod Homa Bay ma tarik 16 dwe mar 8 2026. Magi timore ka kweth maketo sirikal tesre bende obedo kod romo madundo Nairobi kendo giwinjore mare biro yiero ng'at achiel kende magi dhi sire yiero mabiro 2027. E barua ne ute fwambo gikoni ng'ato ka ng'ato e kwethno biro seto mbulu ne jal magi yiero kako gai margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kamano Walter Nyambaga Nation. Achako die tielo ni wach mar Linda ni kelo kibaji. Jogo mantiere e riwruogno mano mabende notelo mar kawo nyingni kawuono bende luongo romo. Riwruogno luongo kanyo Liberty National Democratic Alliance. Miluongo kar kanyo ni Linda Party. Jo uso kono ginyaka nyumora mora motere gi Linda
to kawuono joma nosekwongo ne gin to giseluongo press margi kawuono gidal twak kod ute fwambo mopogore opogore to Linda mar Sifuna kod Lange to pod nie doho. Geno ntiere kar kae koso ji odhi otim gik moko machielo. Cleophas, king'iyo moke gima mokwongo timore in terms of party row ma ng'ato neno ni kodhi timo registration of party mare, especially ka party ma are perceived ni they could be a threat to an existing democracy. Ineno ni most cases gin ma ginyalo bedo in a way suppressed mondo mi that party obed registered. Kineno process mar party kaka obedo registered, kineno from the starting process, in fact you do normally do an individual search. Integrated something integrated political parties management system. Manema itime search, you make a name, and after that one you reserve that name. Koto ka name no beni specify it as a specific name, obedo gi a symbol, slogan, someone tie moko minyal kedi mondo even you have the list of the officials. But that's not that very important. Keep in terms of now the final word maturity. I think the reservation bedo for roughly 90 days. Eko bedo formally approved company or meet the requirement. Kara maybe ntie ground munyalo bedo go rejected. But Cleophas, king'iyo Linda, the word Linda, political parties hapa ni the do mar Linda Mwananchi team led by Caroline Ponjoroge and Faith Odhiambo. Gin among the matis ntiere wakili kanyo manyalo lero negi what it really is. But hapa ni still en gima ng'wech madhi bedo kindgi mar larruok gi the register of the office of the register of political parties mondo mi name obed registered. But hapa ni mana kaka wacho gini ma is a waste of time. Okapar ko odhi giene odhi meet the threshold madware mondo mi they use that name. King'iyo the Liberty Party, the Linda name, they have a power to tell Nini this a name we've reserved already. Ma will feel ni someone be able to like cloud them. Kupone ka the same name. They are justified kendo gigadi marwach ma defend kada kupone ginya the court. Kupone maybe kada de be no mingi that name ni mono gitigodo. To they are very much advantage ginya the court mame that name will be suspended ma they can be forced to use another name. Kura pani the register of ka okapar kan tiere anything to do with it. Though they definitely kunya yuru kai political which are oknya bede, but apparently in a very fair ground they have a very genuine point to kako bede they ginyalo dhi maybe appeal watch mar ni otam gi mondo mi kigi tigi nyigno apparently en gima nyalo kono gi ni ntiere another way ginyalo timo that way. They can be able to look for another name because ananyalo kono gi ni Linda, people know Linda and they know their leaders. If they really have that confidence, the name I'm called this more. Upon man is a bit of a way of winning a political point, but upon ginyalo move ahead mondo making such another name, you move forward. Ero kamana ida Dr. Abdul. Yes. En nying makoro chal ne lare sani. Kata jok makoro biro miluongo Linda Mwananchi movement ni. Makata Linda Party. Makoro ntiere kar kama twako jofambo kawuono. Dipo ni giraid mane gimoro ma jok moko bedo sema na gero. Koso mane kaka siasa itemo. To geno mane ma jok moko ginego. Cleophas, ni gidiola mo kama na untie. Ni adieri makende. Ni joma ko laro Linda Mwananchi gi non in the class. We know very well what happened earlier. Kata sama ne wat ODM no wuok. Mane manyaro di register ODM. Makoro idugilare mana bange. Omio sama ne gisi chako wuok magi wuok koni. Negi manyo ng'ato moro Peter moro to dhi register nying moro modhi gango modhi gi Linda. That way ne ok gidhi manyo, ne ok gidhi bedo gi problem makoro gin ko sal niende. But you see joka modhi okaw Liberty National Democratic Alliance Linda. Gini ngene Linda ok gidhi go gi Linda ni koro is a slogan. You know, I mean it's an abbreviation. Not the main not the main thing. Kaeto giringo gi Linda ni ema gidhi gi tugo go. Koro gimanya abbreviation to donjo ko to ni tap to register political parties dhi timnade dhi miyo gi. Kose miyo gi kacha sama ne gikelo gi reserve name kuichonde ne onge ne king'iyo Linda onge ochakore gi Liberty. So king'iyo alphabetical gango gi ni kande kido ka koro name ni endi deserve ango registration gisebe register kaeto kama koro gidhi gi mako ko jogi ni the abbreviation duo ni Linda Party, Orange Democratic Movement, ODM.
koro en Liberty National Democratic Alliance gilok jogi. But I'm glad ni amor gi Sifuna nikech Sifuna nowacho maber ni a rose with any other name smells what? A rose. Omiyo ang'eyo ni mano mean what it says. The other thing mochako wacho ni kunena ka kunena ni uneno ni atafuo ni naonge party. So aparo ni mani endi gini na hote ya moko magikelo moko edi mchezo ya paka na panya moko kaendi dugegi magitim nade gitim. Lindo sedi a rose with their name and ni gidhi rose ginoendo name no endo jopiny dhi timo nade dhi kao party manitiere wadhi ang'o gidhi go mbele. But these are processes matimore, and you see the registrar ok nyal reserve a name, ok nyal decline nikech nitiere movement moro oko kucho mapoko come on board to request for registration. So ka ne ma osetimore ma registration miyo, these are the thing. I don't think ni this name Linda Liberty National Democratic Alliance can be revoked by whatever means. Omiyo gin gimanya machielo mane Sifuna to wachni tiere nendo ka the face en Sifuna to kata bi mana gi a lot party to the face ne maji timnade maji dhingi. Yes, the slogan nendo por bi mabiro ngo magine gi alternatively gidhi gidol joka Linda party giwuo godo kaka Raila no wuo gi Manyara to gikaw party. Jogi bende nie samoro gin ma joma nie biashara mana giseno opportunity mara ngo koro opportunity ka gisenen koro gidhi value the opportunity ko sina mi o million moko 50 wami ngo wami party. It is still possible. Ero kamana ya Dr. Abdul Cecil deponi kae kama wala moro timre makore no wan Linda kae man ke jo secho doho te wacho ni ero kata beni gine doho ndigi gik moko mapontiere mopondo maponi wala nyal bedo kae karito. Yes, gimang'e ni jolinda mwananchi gi gigo mana siasa gi nyingi linda no. Ma in fact I'm sure ni gin gi chama kendo gi kaka gidhi chung, lakini mama na siasa magore ka kaka Abdul wacha ni en siasa nikech jogi jomoset bere siasa gini mang'eny to Kenya wacho ni gitarore ma gin girito last minute ma sama registration timere kwa gidhi gi nying mar linda ni. Gimanya wacho ni chik oyie ne registrar tamruok register party ni, but chik wacho ni mokwongo ka dhi reserve name akunga reserve name mondi within 14 days ka ng'ato nigi objection made be ni sani emo mejo gepa ni dhi court process ma tamwe go register nying mar Linda ni. Process en ya adhi mondi atimo name search, name reservation. Katimo name reservation ni onego be ni ng'ama nigi objection kaka koro Linda moro ni emono be ni raise objection ka ABC ORPP ose gazette nying madwar mar Linda mwananchi ni. Koro apane jogi dhi court ni wach process, lakini ok dhi court ni wach nikech chik to en very clear section 8 mar Political Parties Act wacho ni nitie nyinge ma kosebet to ok nya yien register ni gi teko mar tamruok register nying party ni. Ka nyingi no obed associated gi any other party kata any group or gang kata ka en nying manya ketho nying ma ji Kenya ka en nying ma ji feel ka en gi marach, lakini Linda ni abbreviation cha to nitie, lakini procedure mar register tiyo go marach. Kora pani procedure karach to outcome berach, result bet marach. Koro Linda mwananchi angeni gidhi e court for one purpose. Gidhi e court okini gidhi win. Gidhi e court mondo ginyis ni ya procedure mane RPP tiyo go in political oken legislate oken legal. Koro mane purpose magidhi e court, but mangiso ni kata gidhi e court kata gi lose kata gi win, but they give this score political points. That is the main thing. But what I know in here, Linda mwananchi legi njoma be react degi loso coalition miluongo ni Linda mwananchi nikech coalition to yene register kata mana 4 months with the election, but gimagiti moni mato siasa makata Sifuna gino kofuo kaka no wacho no chama gin go kena ngene gin gidhi donjo gi chama moro ma gilenga gidita. Yes, ero kamana ene wacho ni ka en gima dhi e court kore ni gima rito mar mondo moneni kae to gidhi chopo e yo mane kata okang' mane mantiere kar kae. Mane ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kirango gazette ma kawuono kendo weche manyien mabende nwa kelo odiochieng' manyoro nitie weche mathoth ahinya mane olose kar kae. Ahinya en gino miluongo ni conclave. Ng'eni conclave mano oganda winjo ka mokwongo ne en conclave mano mar Raila Amolo Odinga mano wacho ni obede gi generational conclave
ji obede gi twak romo mopogore opogore mar mondo mi ji olose kama piny Kenya da dhiye. Conclave mar Gachagua, report mare owuok. Achiel kuom gigo manowacho gin magi modani wawinja ne sani. Achiel kuomgi kendo sani en owacho ni rembe koro romo mano mar pod dhi chung' laro kom e yiero mabiro. Poni ka nitiere penjo moro pod ang' wapenjo kar kae. Emio no onge nyoro romo ma okelo kweth ka duto moting'o Matengi ni Martha Karua gini te koso kacha no represented gi Cleophas Malala. Wawinja ne kaka noloso nyoro. Kenyans have instructed me to persuade my colleagues that I'm the best bet to guarantee a first round win, and that in their assessment I have the energy, I have the trust of the people, I have the leadership qualities, I have the experience, the infrastructure, the capacity, and the political network to deliver that victory. I have been told I must use everything in my power to keep this government accountable while using every legitimate means available that will call out, stop, and break any scheme that is engineered by this government to loot taxpayers' money or oppress the people of Kenya. This, I promise, I will do day and night. Nakoro mgejwang kanya ma wachake godo, wacho da tiyo gi mwandu nete, kendo wacho ne koro miye thuolo mar mondo mi odhi orakre kod jogo ma onyabedo kacha ni opiem godo. Kendo ene ma en sure no nyayudo iwacho ni first round win. En gi leadership qualities, en gi infrastructure ni bene ka jiolose, wacho ni en gi tekre ne moro kanyo moneno ka oritre go moromo. National donga chako kodi karka wach Gachagua oselande karka romo osebedo godo nyaka sani gik mwacho go yierigo. Cleophas, wachak nigi 2021, not 2022, kan Gachagua was going to not the negdhi debe gi masani jalup jatend piny mar Kenya masani mano Githure Kindiki. Voting was not him. To at the end of the day, ji no osetlo ni mondo ng'owa Kindiki obed ang'owa bed jatend piny mar bed jalup Ruto. But kaka ne gino dhi otimore, nitie kata mago sani entiere on the public domain kaka ne odhi modhi obedo finally appointed. Anyalo wacho ni Gachagua en ng'ama a very good orator. Ineno from what he did, he's a literature student and a political science student as well. To learn gini in a very skilled way, the way he talks, in fact, I'm sure kada Ruto won. One of the biggest threat, kada jinyalo wacho maybe Uhuru Kenyatta or whichever the case, regarding Gachagua remains the thorn in the flesh ne the sitting president. Koro bana kaka wacho Cleophas Wakoni, king'iyo a look, leave alone the opinion polls masa moro maybe nyalo wuok. I'll be very honest kai in terms of maybe the race money about the presidency. Gachagua koko poni sani no adhi debe. This is something someone okay wanyalo pogore pari but the way kaka nene in my own view Gachagua pose a very big threat to Ruto. And kuponi wadhi debe sani obedo cleared ni is going to run. I think he'll give a run for Ruto's money. And all stand a very high chance mono me obed elected. But again, some more maybe stand on his way the impeachment tag masan interior kuome. Because maybe slightly the issue of people or labelers are tribalist. What I know from Mano is very much evident. It's more into Mulima, of which Cleophas says in local. Karabu ni siasa bedi temu na ngola kinya kichage dalau. But maybe kuponi duel dalau sana for long. Onyalo be too much excess. Korapani so far Gachagua is not a very good chance. Marco Poni maybe legal avenues obedo exhausted. One team moyo de manyalo me obed a leader. Maybe obed allowed to vie. Onyalo be a very good chance mono me o challenge Ruto. But anyway, ngeni bende okinyal underestimate the power mar the sitting president. And under imino on a lot of things. Monyalo be tiyo mono at least or take part or maybe or control the electioneering system and the people. Koro kino no karakaka no woyo. I think all work on this tour to the US. I think woyo for watching this for 2 months. Tokupon kino 2 months. Ntire a particular place mabende yo iwache ne ntire kaka jalu gine jata in Pimar Kenya bedi work Kenya ka the US.
to nitie weche moko be makudhore koro Cleophas siasa en gima samoro maybe ng'ato nyalo nene in a very shallow way lakini en samoro is going to be deep mar samoro nitie moko ma ji opandore gima kata samoro ka wanya wacho ni maybe jopiny kik yie ni mondo itiyo godo josiasa gin joma tiyo kodwa giwacho gik manje maybe nyalo moro wang'wa kata nyalo moro wang' jopiny kata kik ineno maybe Gachagua en ng'ama drive on incitement gimoro amora motimo he like to pop holes kuom maybe kama ng'ama bed ni mare en kech ng'eni good is very good in communication koro maybe gimoro amora mwacho ng'ama bed ni kae nitie jomoko ma definitely more they hit hard but they have to think twice about their stand koponi maybe they support the government or not but and as we speak for now is not eligible to vie konya hiyo chung kwa mora to an gima ng'e Cleophas deeply he maybe not be bad from vying but en ngama maybe or they want to be like kadembo ng'eyo kineno from wuoyo man wuoyo nyoro ni ji wacho ni he can only be a king maker and he can't be the king himself onge maber ni mano kendo maber ni very sure is very much evident ni okonyadhi chung kendo even still kada ma the legal avenues the government still can take a lot of influence koponi maybe give feeling mano ngama nyalo bedo a threat to them but even still Cleophas sirkal ber nyalo yie ni mondo let us elect this guy koponi go kono ber ngama ber ni koponi ngano tie debe definitely Gachagua nyalo yie mondo mi obed oko mar koponi is allowed to vie it's true I've been to Wamunyoro but it was on a very personal location with a friend of mine and I could see the kind of delegation madonjo kanyo that guy is very presidential and definitely if you compare with someone like Kalonzo someone like Sifuna you have to look not even look but also kangato neno you have the machinery, you have the mostly importantly the resources. Kingi resources mnyalo maybe kinyalo command a particular maybe madala ni pong pele. In fact, you have a very good following. Koro nation. Dala ni pong keti presidential. Delegations mathot biro dala ni keti presidential. Kosango maketi bed presidential from that. Kawuono ka wanyawacho ni aluong Cecil Gilange. Kila joka rachonyo. Kaya nika kod Abdul joka Sepol joko yugi teubi obiye Kisumo to pong to then maybe ngani maybe neni mila be edwa vai maybe then maybe ularo maybe ko mar karachwo to mila maybe you can have a delegation of maybe 3 people in a week tini better call him a big team people will say ni mai ngama nigiji but it's true Cleophas is the one is even far ahead of the name of Kalonzo ko an gima ya time wacho president onge ber what being Gachagua ko bedo ballot what it takes mondo at least maybe on his re-election maybe also in terms of maybe ko boni ko di bedo kaka gine di play out but ko boni o bedo allowed to vie unless the Ruto go kwane maber sana but hapa no di bedo sana di bedo sana a problem to him but maber sama koro maybe nyalo di bedo a very advantage to Ruto and especially ko poni maybe obedo akimer but even still Cleophas kata ko bedo even a kingmaker. But Wangena Berni is going to win a lot of seats in the mountain. And mountain has a lot of spaces. Koro equally important. Mankaka wacho whether you voice or not, Engama is still going to be very forceful even in the future going forward. And definitely Wangena Berni maybe kuponi maybe unless ni Ruto be smart enough more you push Guinea. Ma once one karaka the nyakevu na appeal court. There's no way onya robedo cleared or maybe onya robedo ni that ruling more robedo said in the high court robedo overturn Koro is now eligible to vie but all in all Wangena Berni gimawacho Gachagua is a good force ma any political eye okono bene ngeye with one eye you must have winged it on more at least more make capture move mare more you bet sure definitely you are safe politically erokamana ina nation Dr. Abdul antire iri conclave ne reportero osegole kendo serange enayanga wacho nembe koro romo bide papka orakre kod dwedhi mamoko ing'eyo number 1 en ni sama ne Gachagua announce self exile makoro iluongo ni conclave on the June 16th en ema no announce kende wuo it's not your piny mano nyiso ni dhi ane piny mondo wang'ane kaka wadwa biro iri so it therefore means ni joma biro kagi gin kata gik ma giwacho gin choreographed gin gik ma ji ong'eyo ni to ere jomoluongi gi jok nikech pok aneno kane obiro karachonyo kwanya to okwanya jomoko mokelo koni nitie kaka iluongo ji kanyendo but again kata mana ndalana ji pong'e every time mandala to pong ok ang'e ni koro mano bende ambe ana presidential candidate so and luwore gi context ma ji pongo dalani but again en ni sama koro ji Gachagua timo kamane
basically en bende as a schemer and a political scientist otemo ng'iyo ito kaka wach no keto Ruto telo, which of course is not true. Nito Ruto time nango because Ruto muromo gi group things like that is trying to copy the style mar Ruto. Koro tere wa munyoro kucho ni koro lungu ji odwa nyiso ji ni en bendo nyalo otimo. Dr. Wacha ngoma is not true. Mane ngoma is not true. Gima is not true ni ene mano keto Ruto telo. Okay, e wacho ni ene mano mi Ruto biro jatelo. Kore ngoma true. Ma true en jo pinye mano keto Ruto ngo telo. Jatend piny nigi options maka deputy president. Si yero gi kanani? No, ne option mora ok ente mana yiero. Ne nigi option mar Kindiki. Mar Kindiki ng'at machielo. But you see, man to kura at that point ne yiero mare. Mana kaka nochako yiero sani mo yako ni kura en Kindiki kendo Kindiki tiyo maber. Nikech noneno kura. No, kanye. Kuom Gachagua. No, kura mano neno kuom Gachagua. See, en ni kura nitiere everywhere. Ok kata kaka Gachagua kende because ok ne Gachagua kende mano oluto ne Ruto. Nyaka gweng'wa kucho chonde. Iwinja ne wan gi joma no gocho ni Ruto mulagar nyaka dala wana korwa kai polling station da ne Ruto do kura beach. Iwinja, so those are things manitiere omiyo bedo ni ne nitie kura ok ni en si ok nyal force jo piny mondo diogo ne ngato kura gidhi go ne ngato kura ka gimbe gineno ber ma ginyalo yudo ngo ma ginyalo yudo kuom ngama gigo ne kura omiyo jo piny no neno ber ma ginyalo yudo kuom Dr. William Samoei Ruto, and again he has proved ni ber mano jo piny neno kuom no onya timo negi that notwithstanding kich mano kema wach ka wach Gachagua conclave mare ni endi ni conclave ni endi odhi okete in a way mono dwa nyiso jo piny ni is above the pack ni jok mochungi te ene moneno ni kicho nyalo hold delegation jogi te ok nyal hold dango ok nyal hold so ng'ato go kwan omiyo kwan ma Gachagua goyo is not kwan mar piny en kwan ni odwa ni mondo United Opposition ka ene ma jo piny odionene ni onyalo timo ngo onyalo but you see Nyalo is not just monetary terms. Nyalo is not just the number of people Nyalo hold again. Nyalo is also looked at differently. Nito ere kaka going forward. If it teach your Kenya, if it teach your pain, if it teach your main godo. To bende wechegi are in tandem gigik ma piny dwaro. Ere development project development records, kind of development aspects ming'iyo in terms of going forward. It's not just a matter of holding delegations. People will biro chiemo to timo nade biro dhi nino ka nitie wan kata gi weche mag okalau tinyo ka jomoko jopiny moko wacho kujo ni gas wadhi biro tedo go to kura to kwatim nade ok wachi so the same thing ji nyalo dhi chiemo kaka Gachagua ginyalo wuok kanyo gi allowance moro matin ginyalo rwako t-shirts go gudu at the end of the day to mane ruma gang'o gi kanyo because no se olne gi bas matero gi ang'o matero gi Wamunyoro omiyo ano kane kanitiere any worry about Wamunyoro holding delegations and the rest en otimatima gire monya tunade mo wuok godo but again ka jo piny oyieri omi the mandate to ok obiro bira select people obiro ni ande nikech ngene king'iyo kaka mana kaka delegation ne dhika en mana jo ma jora bon gi endi kana ochorore mathin to okawo joma emoketo kanyo machiegni nikech ing'eyo the relationship ma kaka gen gi makocha kama kocha endi jo piny jogi ng'eny so jo mamo kel go endo ibiro gin mana jora bon moloko nying gi ema thoth gi nitie kocha but that is the scenario but again we give it to him ni otemo ni kaka no wacho no odhi bedo for 45 days mochore to 55 nendo otemo kaka dhano but that mano to kaparka jatenda ma Dr. William Samoei Ruto koso nindo nikech ne Gachagua romo gi nikech ka en koch no dhi romo gi ji to kan ji 500 gini ka iwinjo ka mo romo gi ji en 10,000 15,000 20,000 omiyo okopi to pod en mabor gi thurwa let him also try his luck but again mana kaka iwacho ana sebedo kama koro wantiere kane sako ma wantiere kane gima kata ja rabon wacho oko kacha en ni en wuon kaka Gachagua to ginya miye kura mano ja rabon matimo nade ema wacho omiyo ochak manya chon kaka onyalo play gik mo wacho no play king maker gi to donj ge opposition kaindi to oyud kaka gitimo nade kaka giloso but again mano endo bro luwore kaka opposition itself or reorganize themselves. Ero kamano. Wakili Cecil Miller antiere iri sani. To kama antiere iri kae, tarik 17 doho maduong' ma pacho kae ne ogolo wach kakwayo Attorney General ma pacho ka Dorcas Oduor mondo mi ochiw advisory opinion
e weche mag impeachment ka impeached officials nyalo chung' e yiero maduong' mabiro. Ne giwacho ni mano kende yo ma ginyalo chako godo ka gidhi winjo bura mora mora mantiere mbele ka. Giwacho ni en gimoro ma irito gi siso ahinya mondo mi ochak winje. Nyaka sani wang'e ni kochopo tarik 15 Septemba Supreme Court ntiere recess mari manyiso ni ndalo 21 cha mano mi Dorcas Oduor mondo mi ondiki. Nyaka sani report ma wan go ka en pok ochwalo opinion machalo kamano kata ripode no pok ochwale. Ka dipo no chwale gima Gachagua wacho ni wacho ni ero inyalo yiene gi mondo mi gichung'. Mano miyo Mike Sonko thuolo, nyamiyo Kawira Mwangaza thuolo kalure kod bura ma gintiere godo. Iwinjo ka gima wacho sani ni en oromo ka joko sire. Nyoro otwak kende godhiambo, joma moko mana nosire ka notwak kendgi motelo ne twak mare. Omi picha machal nade gi sani kama chik obete advisory opinion mirito ka kuom Dorcas Oduor AG gi kama siasa nyabedo ka chomo mbele kae ka dipono yiene kwano mane ma onego jatend piny Kenya bende ogo kosudo nyime. Yes, mokungana wacho ni wach impeachment ni adira mane piny Kenya kae ni president sani en very unpopular, oonge nguvu mane en go mar donjo 2022 kaka president. To telo mora mora mantie piny mora mora doga ni mondo doge power tam mabiro no. Koro gima ng'e sani ni gimora mora matimre doho kata oko mar doho en mar one purpose, mondo rais omanyo mondo go president tam mar ariyo. To gima nya wacho en achiel, mang'eni ji mang'eny ok wachga. Gachagua tiyo gi sirikal. Ma gimora mora matimre sani, in fact ng'ama nya miyo president Ruto dok e power en Rigathi Gachagua ni. Emomiyo ineno ka ni confidence kendo oyudo a lot of information to wacho ni imiyi gi jo obila. Lakini adira mar adiera ni ya Gachagua tiyo gi sirikal. Emomiyo en gi a lot of information kendo en gi confidence mangiso ni oyudo ni en kaka sipego wacho ni en e front runner. Mano adiera. En front runner nikech obede sirikal en deputy president. To weche chike mineno wacho gi an gi mang'eyo ni ya last election jine chung ma mfano jine chung gi degree was a requirement for president, for governor. To sani dire kae IBC osedhi court mobedo sponsored ma wach degree ni osegol ma ngata nya chung maonge degree kura mabiro ni. Number 2, sani iwinjo wach mar wach attorney general mondo gol advisory on issue mar impeachment. Issue mar impeachment en issue ma onego beni tieke doho. Makini ko tere ne attorney general mondo gol advisory ngiso ni nitie plan moselosi mondo Gachagua ni ochung'. To of late sinyo ruma ni Gachagua romo gi president. Owacho ni adhi gi jaod adhi riera. Gachagua kwacha kan dhi gi jaod anyway. Lakini odhi gi jaod ni kech Gachagua kata sano change tone. 3 months back, 2 months back no wacho ni en ready to do anything mondo gibed gi one candidate. Uyie bet kingmaker kendo wacho ni mondhi bet director mar joma dhi run in next election. But nyoro loko pache owacho ni en a king, ok en kingmaker. King'iyo kaka siasa ma Gachagua timo sani en siasa ma high level molos gi jo sirikal. En siasa molos mondo gol a certain result, outcome. To anya nyisi without a fear of doubt, Gachagua iluongo ni boogeyman. Gachagua ema dhi duoko president Ruto e telo. Nikech Gachagua kochung' kaka president to Ruto dok gokinyi saree. To mane kwan ma Ruto segoyo nikech lendo osebiro marach, Linda Mwananchi osebiro marach, gikawo joma tindo mang'eny. To the only way mar rais Ruto dok e telo en ni Gachagua chung president, ogol kura mar jo rabuon, jomodonge dhi pogo kura, Ruto dhi dong president. To gima nya wacho ni nitie very chance king'iyo ruling mar high court mane otimo ni Gachagua cha, negi wacho ni impeachment was not done properly, lakini at the same time giwacho ni Gachagua stands impeached. Mangiso ni ya ka high court wacho ni impeachment ok otimo ber, ngiso ni court of appeal bo wacho ni ka court no bero determination no otime properly, onge kaka impeachment na stand. Iwinja koro gini osepange to Gachagua ni ko kwedo cleared at the right time. Dhi mi opposition ok dibet gi time mar pangre mondo gichak kidogo drawing board mondo gipangre. Koro an gima wacho ni moro achiel, Gachagua ni iluongo ni boogeyman, en ema dhi duoko president Ruto e power. To chik kaka neno ni Gachagua bedo clear mondo ran. To ko bedo clear nikech sani president timo anything mondo doge telo. To magi yo achiel mang'eni gini timre go to ji ok ng'iye kamano
lakini Gachagua bedo groomed. Gima nya wacho maber very popular in siasa kitera mbele enia king'iyo siasa ma Kenya kae 2017 2022 Ruto gi Uhuru nokwinjre kabisa. In fact Uhuru nochako wuotho gi Raila mo ket Ruto kando kabisa to nomiyo Ruto a lot of power. To ng'eni Ruto manodogo bet president. Iwinja Raila ni noko bet president. Sani be ng'eni siasa osebet between Jorabuon gi Rift Valley. To sani siasa migo Kenya en ya sani gigo Gachagua. To the more migoye the more mopolore ni malo. Iwinja manyiso ni siasa ni igoye mondo to king'iyo Kaluo oketwa gi dhawo ma ji ok yue. Manyiso ni ida pog jo Kajaluo gi jo Western mondo ka chopo election mabiro ni to jo Kikuyu osebet kumoro achiel kendo gidhi bet gi teko ma ka Ruto wuok e power gine try madhi bedo ready for the 2032 election. To gima timre ni ma en siasa migoyo kendo 2032 joge madhi doge telo. Koro sani igowa karata emo wacho ni jo Kenya nyaka yawangi kendo jo Kajaluo nyaka yawangi nikech itiyo kodwa kendo wagore mondo ng'ata ng'ata to king'iyo joka tigogi mondo siasa gi obed kumoro achiel kendo jo Central bed kumoro achiel mondo higi ne 2032. Koro ni manyo ngiso joka nyam ni nyaka wayawa wiwa gi wangwa gi itwa wabed mariek kendo wariwre kumoro achiel. Yaro kamano mar Dorcas ni pokimulo na karka. Yes. Advisory ni kadipo ni ochopo. Onyalo ko gima chalare en monego bed ni chiwo advisory kata ne sirkal. E wacho ni mano etije kaka AG kasani kadipo no dhi bedo kacho ko chiwe. Inene ka en moro ma dhi bedo ka wacho ni kikwa par motelo ne. Yes. To ko chopo onya kelo lokruok mana. First of all, case money court kaka mar Gachagua ni. Unyako dhi to logical conclusion nyako dhi nyaka court of appeal kata ko dhi Supreme Court. Iwinja. To kaponi AG ogolo advisory AG ok source of law. Iwinja. To ka AG opono golo advisory ni impeachment process for impeachment gi dhi change. To ngiso ni nyaka tim legal notice. Mabed chik ni gi advisory ni obed chik minya tige Kenya kae. Koro consequence mar advisory mar Attorney General ni en ya ok onyal affect chik wuok e doho. Akeni kanya ba make sense. Koro advisory ni en oko mar case money court. Iwinja. To advisory ok nya override judgment gi ruling wuok e court ni. Unless parliament odhi loso chik mu gazette maiso ni impeachment gi. Koro iloko ni impeachment ok nya goli. But ngeni katiba wacho ni kisbedo impeached to Kenya chung. Maiso ni doni ema dhi chung. Kata ka lungo Attorney General ogolo advisory unless gi amend chik mar chung e koka Gachagua ja chung. Okay. Yes. Ero kama na enya mano kama wantiere karaka mae kwano manyalo bago jatend piny Kenya e wache kama ntiere mokwongo kaka Roots Party. Yes. Podo chung? Yes, one debe. Una debe. Pod wang'eyo hewa. Ino ka siasa in high voltage kabisa. Koro we warit wach Gachagua gi but gima ng'eyo ni jiwuoyo sani jiwuoyo chama mopogore pore wuoyo. Koro with time wadhi ng'iyo ni side mane monya donje nikech siasa ni ok nya donje kaka party kende nyaka bed through a coalition. Koro sani parties wuoyo kata wana wuoyo gi parties mopogore wuoyo gi Linda Mwananchi wuoyo gi Gachagua mondo wang'e ni ere kaka wanya donje. Ok wuoyo kod UDA en open. Manyo UDA. Manyo waka. UDA semanyo. Koso kuna manyo ODM. UDA semanyo kabisa. Lakini wa consider in fact ka weche odhima kaka dwarore ka waneno kaka Gachagua donjo kodwa UDA party madhi donjo go. Ya koro mago to gik makoro jatelo pod party nyaka wuo kaka chama mzima. Okanya wacho kenda kaka SG. Ero kama na ina kendo kama wantiere karkae wamero mana rango gi kata ngini same wacho ni do nyalo chungo kalure kod ng'eto mare kendo kanya wacho ni ka impeachment stand kata opogre diponi inga kuro ngamuse chopo munyoro yo ka oni se chopo munyoro sasa le poco chopo ibo chop abo chop yatengo delegation wari mo yugi kada mana robika kama gintiere nation angene adani mondo mi alore karkara ada penji karkae kwan madiponi sani igoye kwan mano marango ombulu mopogore korka pachi kinene masawa mar piny Kenya alora mar Mount Kenya ombulu magi wacho ni ntiere wacho ni mane basket mar ombulu mathoth ahinya mane kama adieri nitiere koso wang' ni Nyanza nyalo buogo oganda gi kwan mag ombulu mantiere
to jotelo nego tim ang'o mondo ma ochop kare nikech chal ni ero Nyanza ema oganda mathoth dhi bedo karango nikech wang' ni gionge jal madhi chung' kacha e kom maduong'. Haya, hapa ni Cleophas ka ning'iyo yiero manotimore Olkalau en one of the constituencies mantiere e county ma like is it Laikipia ama Laikipia or Nyandarua kineno kaka nogo otim elections no hapa ni ok en gima bor sana gi outcome madhi timore 2022 anti osiebe moko mantiere sirkal deep inside. In fact, I had to go and ask him, gino biro da shoka. In fact, no, we didn't see it ni gini nyatimore kamano. But nothing apenye jakom. Gini kako timore ni, is it true this ama nti kaka gino bedo doctor, bedo engineer? Wacha ni gini, that's the reality. Kuro Cleophas Mount Kenya, it has a vote-rich area. To kadaka watemo wacho mane kindiki po nigi voice Mount Kenya East ni the effort to break Mount Kenya West from Mount Kenya East. Mana okapar can give the success. In fact, and give ngata nyalo neno very open on the eye, then most of even the intentions. Kuro definitely okapar they will succeed in split the Mount Kenya East and West. Mount Kenya will still be intact, and I'm sure that you te Porgi Luo mana they are current leader now. We now they call it the king of the mountain, Mano Rigathi Gachagua. Kuro angia ben nini and very clear. Ni DCP party will remain the dominant party in the mountain. Gachagua will be an influence. Kada beno siba ni tamore, lakini hapa ni definitely opinion banga definitely nyakogeni, lakini still Cleophas party madi woko ko bit mar PNU bit kada manyoro ngano ogino nyoro kani. Ifa kita kiwinjo kinle to giwacho ni gima ber ni mano joma tiyo gi Ruto. Koro en gima then Gachagua ong'e kaka nyalo communicate gi ji ma karo bon nyalo biro with kind of a method or say reveal monge ber ni ma nyoro kai we had a bit of a talk ji wacho ni ka anti kaka jatend piny mar Kenya dhi wuok gene gi jatend piny mar Kenya machon Uhuru Kenyatta also work from nowhere owacho we about it. Koro ma ngama is deeply, in fact Gachagua is deeply in the government ma even Osipa I also had the same thought back from 2020 after I think bank and no chako rise up konini and kind he was making a lot of utterances ma tough but still any form of action man government neka against him. Kurumano ngisini ngama is definitely is larger than life. Actually is that you can call him the new Raila. Man is not even is a reality. Kuro Mount Kenya will entirely the vote basket Gachagua will control, not even Uhuru, not even any other party, and this will remain the biggest political party. But kamakoro makoda dibe negimatek, especially in Kupuruni, ngeni it takes time Cleophas Mondomi at least a presidential candidate mane people ne pare nyalo bedo or they bedo bad from vying, but then you can have an influence to influence ni ankoro kadi bedo lakini go uro mbolo koni. Hapa ni maana kama makoda nyalo chale nyalo dibe ne rigiji mamiyo kidiki nyalo bedo a bit of advantage kuponi maybe or could be allowed to vie. But ngeni kiwa be will need this peace still party mare it's still the dominant party. If kidiki could maybe have his own party no jano make a difference, lakini people like Dininyoro mago juma de lal politically the Mount Kenya highly and likely will vote in one direction, and I'm sure they will vote against the government. Yes, Ruto has some appointment in the mountain. To will give him 0 votes. Not even 0, but insignificant amount of votes. Koro en arali call maybe because pon defensive payment serikali pon pango in a way. Let me be manaka wakili wachokae. Siasa is very dirty. Wanya neno ni itim kama kijuju hivi lakini gikmate mre yekujo. Joponyo kia karmatini. Koro I'm sure ni still that will be the dominant party in the mountain. Can give the vote entirely on one particular direction. It could be 60% on a particular candidate, or even 80, or even lower, but still give the vote in one direction going forward. Ero kama na inya tada ni alor manogi kaka penjo weche mag yiero ni to kochopo idhi tim gi eyo machalade. Nitie duol mane Ndini Nyoro wacho odiochieng' manyoro kae to bang'e wawinya ne sigana mano mar Steve Biko iwacho ni kata wacho ni irango teknolojia mano mar goyo ombulu to iye koni nitiere jok mok nyal yudo kata kipande gigi donjre yo machal nade. Wawinya ne duonda Ndini Nyoro mokwongo kae to bang'e wadhi ne sigana mar Steve Biko. Tunataka pia tuulize IEBC. Tumeona hii Kenya, every time there is a system to be bought, be it in the healthcare system called SHA,
or management of the citizens called e-citizen. We have seen a tendency where all these systems are owned by people who are business partners of the president. Consequently, he owns these systems. We want to tell IEBC that the system of managing our elections must be competitively advertised globally. Na Wakenya hawataruhusu kamwe kukuwe na IEBC system kama vile tumeona ya SHA na ile ingine ya e-citizen ambayo ona ni wanasiasa wa Kenya na haswa wale wako na viti za juu zaidi. So we want all the friendly companies of the current president Ruto, hizo kampuni zote za wadani wake hatutaikitikia hata moja ikuwe ati ndio inapewa kazi ya management of the IT of IEBC. Okinyi mang'ich dho wath masika chulo mamageta. Jopiny noyoro mar kawo opande kod ndikruok kaka jolutombulu gino mane timo maonge chudo kokalo kuom migawo mar arita maiye. Kae Herina Oko dawa ma jahiga 71 kendo sedak e ngimane duto maonge opande bende nomolo. Aoko lero ni bor mar yudo opande loka usenge kod nengo mar yudo opande e kinde machon gin gigo mosemono yudo opande. Jahiga 71 onge opande asedwaro osetema nwang'o setema yudo koro awinjo nini koni kore mabiro mondo kagiyie mondo gimiya. Osebedo kod midhiero mar yudo chenro mag sirikal kaka omenda jodongo kaachiel kod yore mag thieth kokalo kumba mar thieth mar SHA. Atho nikech aonge opande mayudo yath gi pesa kata thieth mar SHA ok ayudi nikech aonge kipande. Opogore kod Herina Oko, Jaduong' Peter Otieno ma jahigni 52 bende nochopo kae kowachi ni yore mag lupo nomiyo budhe piny libamba ma Uganda maonge kata opande. Diesel pok nakawo Uganda mana dwa lali aming'a nishaka duogo Kenya ka. Sana an gi karibu dweche 6 ana jalego. Asedak kaonge opande nakawo mokwongo to ne owang'e ot. Koro natem manyo asetemo na oro to ok chopna yo makare. Bas dak binda dak e yo ma ok oriere. Ma an gi nyikwayo to kaka kony gi to onge. Koro muya duto to nie e lweta nikech ka onge mtambulisho to aonge otiko. Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita maiye koro kelo chenro mar kawo opande kanyakla kod ndikruok ombulu kae. Jopiny mane oyoro puoyo okang' makamano mar chwalo chenro mag sirikal machiegni kodgi. ID koro giyudo nono wane island aparo ni kaka island kiwuok e island kidhi e lo motuo tek nikech means of transport bende tek. Koro sani to be nikech okelnegi island kae koro gikawo ID ka en free onge gimoro amora ma i-charge en free of charge gikawo ID no free to osekonyowa nikech kata sani ni wantiere gi jok ma moti ma elderly ma pok nichokawo ID. Gikwayo jodak machula mamageta mosebedo kod midhiero mar yudo chenro mag piny owacho loka osenge mondo ti kod thuolono mar kawo opande kod ombulu e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mabiro kendo mar konyogi e yudo chenro mamoko kaka mag thieth. Wan gi geno nikech samoro ID biro ga to ko ID obiro to ok duog piyo but mae to be nikech within 1 week kendo waduogo kwakelo negi IDs go kuma gintiere mok gi move ka gi aka ka gidhi lo motuo. Kaka ana biro mar mondo mi achek ni be ane system mar kura mora ahinya gi wachno. Kale midhiero mopogore mar manyo chenro mag sirikal e loka motuo ma usenge kuom higni buora mokum jodak masika e chula ma Mageta koro nyiso mor margi bang' piny owacho kel nigi chenro mar ndikruok kaka jolutombulu kaachiel kod kawo opande e chula ma Mageta kae. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Mana kama wantiere ta chako ma en tielo ma ogik mano mara chenro ma kawuono kae achako ri Dr. Abdul. Yes. Gima timore Mageta ni wene kara chwonyo to ka en ikruok ne yiero mano ma 2027 oganda moko poko kawe sirikal to ero manyo kaka ji nyalo kawo ID mano pande kae to bang'e kawo godo ombulu madhi konyo gi ego kura yiero mabiro.
Now mokwongo adwa gone sirikal erokamano mar kawo the initiative mar tero weche mag ID e kor gwenge ma wayudo ni oktere e kor gweng, chief nitiere, assistant chief, the village elders and the rest. Ing'eyo ni en mana listeners mar ogandawa, and again listeners mar oganda ni ema oseinyowa. Iyudo ka koro gwengewa ma kaluo kocha chande wan gi jogo monego bed ni kawo kipande to ok dwa kawo kipande, wan gi jogo monego bed ni kawo kipande to ok oyudo nafas mar dhi kawo ang'o, madhi kawo kipande. Omiyo ka sirikal kolewore gi migawo mar internal security oyuok oko mondo mi odhi okawo oter ni gigi e kor gwenge, I think that's something manyaka wapamne uru. Now gik matimore giendi en ni sama koro wantiere kani wach mar kipande obedo mayot nikech kipande niendi ikawo jogi dhi wuotho e kor gweng, ikawo details gi ka gigo osebiro kaendi to gibiro Nairobi kaendi to nikech koro wan bende wan jo sirikal mabeyo, iyudo ka wechewa mag ID gi ni ok budhi. Ka giskose wuok ka idwoko gi back, en Kisumu to Kendu Bay to kanye titero gi. Jogi endi chief gi jaduong' gweng gi jo ji kumi go te system ni ging'e jok manokawo kipande dwaro ni to chopo ne wegi back. Sama osechopo ne wegi back no opportunity wuok kendo machielo mondo jogi wagi koro tim nade odhi register mondo kiny gibed jogo go ombulu mar higa manyien. Omiyo sirikal sani endi owuok oko, and I think ma endi gima nyaka wa congratulate none other than Dr. Raymond Omolo, nikech Dr. Raymond Omolo osekawo gini kamargi, nikech ma koro gima nie yode, gima nie kor gweng, gima nie odonjo chogo ni jowa man jokanyanam osebedo kawo kipande. Omiyo okawo gini initiative ni ka personal project, okawe akawa kamare ma otime kendo monitae kendo gik moko timore. Omiyo PS marwa kama intiere bed king'eyo ni wagoni erokamano kendo jopiny pak ahinya gimitimo. Continue doing it mondo mi wayud the numbers mwadwaro. Ineno ka the other time ne olowa mana gi numbers matin kane wadhi e yiero to dine Raila Odinga Nyasaye okel chuny kwa gwe ino bedo telo nikech kura madongo na tin. But again gima kendo sana chak timore kendo mabende chak mora kendo through the same initiative en ni chak wuok oko ni mar lando ne jopiny kata kwayo jopiny kata golo paro mar kelo jopiny paro manyien ni nyaka wadhi kwasebedo gombulu to nyaka wadhi ure debe ombulu ni endi ochope debe kikoreme kor pap odhi ochope debe so that wayier jogo mwadwaro wagol jogo ma ok watim nade ma ok wadwaro. Omiyo aparo ni with all due respect this is an initiative madhi mbele kendo kata mana kaka ineno kanyendo chula mang'eny mane ji ponde molo kaka joma jolupo and the rest, ineno ka most of them gin ma jolupo molalo oko, things like that. Ng'ato kata ka kipande olal, ng'ato pok okawo kipande, sani koro wan gi opportunity. Joge mamanyo ji e kor gweng iduong'o dhoudi wuog oko karu ka ng'ama pok oyudo Edmen jamiji kumi assistant chief gang'o karu ka ng'ama pok oyudo, then joma pok oyudo go endo because gin our brothers, gin our sisters, gin mondewa, gin minewa, gin yuochewa, we know them ni ng'ane to onge ng'o gi kipande. So sama koro watimo gigi timore kamaendi aparo ni wamiyo jo Kenya the best example kendo wanyiso gi ni gigi endi gin ratiro mari, other ratiro mari, there are benefits mang'eny mar associated gi bedo gi kipande, there are benefits mang'eny mar associated gi go kura. Maendi gima koro wawuok ne oko. In fact wan jok ma jotelo mobedo aligned gi weche machalo kamagi endi en oporo mwagoyo kinyi kotieno maka sama gino timore kamano endo. You see samoro inyayudo kana ni ka koro ji kanyendo ji yudo kana mana ji abich kende, that 5 number of people is very important. Omiyo kik wawewa ni wadhi ir ji ariyo waye uru gini. I think mane kama koro wadhi ketho go gini onge, and that is why I still continue to say ni Dr. Raymond Omolo pok ong'iyo the numbers ni gigi dhigolo madhi matin. Wadwa ni wakomp the area, wakombe ji wuog oko odhi otim nade odhi ogo kura. Omiyo aparo ni weche mag kura niendi en gima kare kabisa kendo wawuok ne oko ne srani nyaka yiera but ang'eni yier tidhi yiera to nyaka koro jo Kenya wuog oko mondo gidhi gone ng'ano kura ng'ama gidwaro. Erokamano ahinya. Cecil Mila, wakili kamibete kadiponi Nyasaye yawo ni yo e kaunti ma Nairobi kar kae gima ineno katimore oko koni bende en push moro ma pod bende nyalo dhiro e kaunti ma Nairobi to gino manini nyoro bende losi wi teknolojia mitiyo godo kako ne okete uyanga en gino miwoni IBC kia koso jo siasa do mana lwetgi bende mondo donje gi duto
to mae nyalo terowa kama chal nade ka dipo ni ok otimo yo makare ne weche mag ng'ur nikech wachni sani yiero chopo machiegni to nitiere chike ma kata jod bura giwegi pok gitimo ang'o pok gilose od bura mano moting'o nyaka wechego mag disputes mano tok yiero nitie amendments monego bed ni itimo kar kacha pok olokgi pok okadhgi to dong' mana kinde matin ne higa achiel to yiero maduong' bende chopo ketowa kama chal nade kinde ma oganda moko bende onge kata ID mar yes mokwongo kaka senator mabiro Nairobi kae 2027 aweche mek ID gi gima muhimu zaidi in fact kanyo to sirikal to maber kendo nyanyisi ni marginalization osebet mang'eny kabisa Luo Nyanza koni emomiyo ka sani pod joma jo higni 80 pok noyudo ID nyaka sani mano marginalization koro mano wanyako ne rais erokamano kuom dhi Kaluo kocha mondo joyud ID nikech ID no ema miyo ji timo services mang'eny kabisa thurwa kae. Mar ariyo wach mar Ndindi Nyoro no en wach ma muhimu zaidi nikech weche chik mar Kenya kae weche mek IBC osebedo kitimo gi ilando gi ndiyo but kampuni mosebedo katimo gigi wasebedo gi complaints mang'eny higa ka higa mitimo election to adiera ni onego bed ni companies ma tiyo gi matimo any tender process mar IBC onego bed ni gin companies ma ok obedo associated gi ng'ata mane sirikal. Koro kuom adiera ni companies onego bed otimne gi audit mondo ng'e ka be gin gi association moro amora gi sirikal. Ka gin gi association moro amora to onego bed ni igolo gi panel tiketo joma onge association moro amora gi sirikal nikech kura ma Kenya kae osebedo issue osebedo gi higa ka higa gi shida mang'eny kabisa. To king'iyo kura ma Kenya en ni beche timo kura achiel en very expensive. Koro kura nyaka lu chik kitimo procurement kendo chik mang'eny mosebedo ka wacho ni mondo loki to iloko nikech kolokgi to kura bedo matek ne joma nitie sirikal. Emomiyo giywarega mondo gilos chikegi. Koro wanya jiwo sirikal mondo chikegi kapok olosgi sani we girit kura ni rum gilosgi e process madwarore ka election of 2030 pok ochopo nikech kotimgi piyo to kwabiro result madwarore. Yes. Erokamano ahinya. National nitiere iri kado ne wach mar kotenre kod ikruok ne yiero kotenre kod oganda mathoth mapod onge upande to gintiere gwengewa ma Kaluo to jotelo nigi kwaye maggi masani giwero bende neno ka gima en okang' moro migo makare kedok kata pacho Kaluo aluora ma dalau bende neno ka gigi timre bende ji kawo ombulu bende ji kawo gigi kaka dwarre to geno maka onge kaka ji procure system kata software mano mar tayo yiero maduong' mabiro inene ka gima en achiel kuom wechego ma pod inyalo mak godo bura kata tok yiero mabiro. Cleophas inaduoke chien kane from the time when Kenya with the independence as the Luo nation correlated with central Kenya one man we were the founding main party man found the nation kidoma at least no secure independence but since then from 1966 mane kama ne mano jatend piny mar Kenya mano Oginga Odinga no wuok mo form his own party to mane kama ne shida mag joluo chakore and from that time anyalo wacho confidently pok wabedo sirikal kendo wasebedo really marginalized prosecuted executed as well kendo mano osedeny a lot of development chance mabiro e Luo Nyanza. Cleophas can make it very short mondo mkika wuo mang'eny ntie gimomiyo na ang'iyo I look at the eye on the sirikal masani ma previously I was very big critic margi kana neno maybe depending on kana Ruto donje tele and so ni neno from we had high hopes mondo at least one bende definitely this time around joluo jopiny jo Nyanza wa mwalo kucho wabede gi telo mondo at least wa feel the importance ber mar bedo telo because once at least advantage moyudo malokoni wabiyo Nairobi koni wa kikore at least gi gundni moko gikono kaka ber mar sirikal ber and all that but kana keti bende close kana dire mane uru nitire telo the last regime kane orungo Raila on board but one the kind of appointment mano miye karakino maybe kaka no kiro sirikal anya paro kini Cleophas wambe let me make this clear kana wago campaign ko wamanyo now for the 2022 to gimora mara mane ko poni ngato propose ma from the lowland to wachini hapana hii ma ibro mi ka chimoro gine Ruto ngane ngano tieki maru ngene udhi bedo nice koro ni garwa gi chien but Cleophas anya ko ni ya kid kada ki make a step kidi dalo kada sanie ana di dalawa on Oma Bay
Homa Bay Kisumu Road, intie area mo bara iluongo ni Nyalkinyi, kidhi area mo iluongo ni Imbo. That area, that barabara no bedo tarmacked in a very quick succession, kendo a very quality nini. To man of man, mana acha an example ma development mo sebedo kwa witness. Ena dire Cleophas niya, ni jiok cham development. Kendo ji fat gima anya ka jo Azimio, jo Linda wacho, ni ochumi technology te. But still, gima ji will go niya, the software, the structure, mamiyo chumi bedo easier to a particular community. If they have good roads, give me karma just a market what any one ndaro ko cham ni ken gise cham moro mogi to kendo gin ben gi maber gimo miyo giwo pele ka gade go kura koro atemo wacho ka tieko Clovers on the wasebedo gi a lot of discrimination in terms of maybe one ka kura kaka joluo malo kucho kechikine no maybe wacho ni joluo go kura to mago to bedo mana siasa migoyo gi ji mademo do keno joluo kaka joma go kura to gima nyalo wacho kendo no at least the period mo bede gi jatend piny mar Kenya masai makoro kawo keto wa yes ang'eyo ber ni timo kuma beni osebed ka timbre maber the tiere rach ma government timo lakini kikwa wabari wiwa piny ni koro waigno gik mo jogo setimo of this particular period at least make a light oneno in our elulan marwa waseng'eyo a lot of gine gik matimore in terms of register mar political parties ma one area moko ma itero ji indiko ji koro mang'eny to wane nyaka sani eka jomoko kata even before migingo gini ka we are being discriminated mondo at least kikwa yudo pande mondo at least duondo winjo nikech duond eno pande no mago godo kura koro anyalo wacho ni at least wasebedo for the short term wabede sirikal take responsibility ni kik wawe muka goyo kura ne sirikal masani nikech oge tiende wawuok e sirikal masani ni podi wuok dhi manyo sirikal moro ni mondo mano will be going in a very big circle so Cleophas mana ka tieko bende okan ng'ama okan agent mar sirikal ana mana base of the bear man no at least community mar at least obed gi dogruok koro let us all play politics soberly going forward at least gima duono bende kwe mar piny mar Kenya marwa pero kama nanya wach mogik mano mare kata wach mogik mar Abdul ategi Cecil na onge tabu aparo ne gima ko nganyiso mera ni kikoluor ni gik miwacho mag sirikal gin gik manenore ok ni kiwacho ni ndara nitiere to mani support sirikal en gima jopiny neno ma kidhi nyal kinyi timo nade ineno so kiwacho gima sirikal otimo kikiluor ni support sirikal but again mane ma kelo bedo maber ni mondo mi nen nyis jopiny ni gine ni sirikal ma wantiere ni en sirikal matiyo mogik en ni kama wantiere kan endi I just pick on weche ariyo ma wachako godo weche mag violence gi dhok makier atemo kwayo jowa kendo josiasa duto te ni wabedo jok moko mapimo piny mondo wane uru ni to ere kaka wada konyo piny because in ibiro yieri kawuono your time will come and end na machielo be biro kama nendo kika keth piny just because of a particular election mwadhi timo ni endi ma samoro bende kia kadi dhi chope ng'ama ong'e ni dhi chope en Nyasaye kende gima kiny Nyasaye motimo nade emong'eyo so let us be very careful e weche utterances mago gik mawuok e dhowa but again jopiny kamoro amora ma intiere kik ng'ato kelni gik moko ma dhi rocho ngimani kiny going forward nikech in bende dwani mondo imbe kiny ne nyikwayi gi dok liundani to kiketho weche gi moko ma ng'ato ori midhi nyaka kanisa kata weche gi go dhi okethore then aparo ni mano ok dhi bedo gima kare mar ariyo en weche mantiere mag voter registration gi ID to gi ID take off en ni kadipo ni in ja Kenya kata in ja onagi kamoro amora ma intie to pok ikawo kata ing'eyo ng'atno ma pok okawo for whatever reason watere uru wajiwe odhi okawo mbulu kaeto wabiro jiwre uru mondo mi wabiro go uru kura ka sa kura timo nade romo onge maduong' madanga wachi akwane jo karachwenyo kamoro amora ma gintie ngima makare odiochieng' makare kendo Nyasaye otenu yero duto kendo Nyasaye otingi malo mane ero kama na Abdul Cecil Mila wakili wach mari mogik en man yes ando wacho joka nyanam ni wasebede shida mang'eny ndalo mang'eny kendo wang' waseno mit mar bede sirikal koro kaka wantie sirikal ni watigi yore te wakaw kura wadhi uro yiero jotelo to besides yiero president ma konyowa wadhi wayiero jotelo mane MCAs gi governors gi senators osebego joka luo piny kabisa igni mang'eny koro wang' wanya kwa joka nyanam kuchako koda Nairobi kaka senator 2027 yieruru joma dwa tiyo ne jopiny joka nyanam koro mane kwayo na kawuono koro yiero na Ruto kata duoke lakini piny ka MCA gi governor gi senator gi MP yieruru joma nya tiyo ne jopiny joma kelo tulogi wagoluru odhi dala te mane wachna mogik ero kama na enya nation Cleophas an kati jigo an bende to purana ana focus mana voter must be godo marginalized
atemo wacho ni kwa dhi forward wasebedo gi a bit of a blame game in terms of maybe performance mar governors in CSP mwalo kucho, but apparently sani koro the pap is very much leveled. Mange ben ji wach mar ne kani ane voter turnout wuok because nitie jok ma omi direct ticket onge. Hapa ni wugure in large numbers, we elect leaders with dignity, leaders man gi standards, leaders man gi track record, leaders man gi vision. Kiwa yera ni ane koro ngane wakawe. To mogik Clover mabende maduong' sana, siasa ni odhi gore mbele kae to kendo pod eko chakore temo sechala kamae. Koro en wach mara makono voters kamora mara magintiere kala jopiny, please. Siasa nitiere kendo bro idhi goye to kendo nitie jomoko mabiro win team mabiro lose, lakini at the end of the day ngima pon tiere piny mwalo kucho. Bang'e ko pon tok siasa rumo kura nitiere pod ibigo ngima puro bro dhi mbele to kendo ngima wantiere cha pile pile cha makuponi wadoni koro wanti mwalo kucho gima timo onge ni siasa mari hapana. Nitiere ngima tok siasa gima ng'eni en nitiere ng'ama igone en wadu, ng'ama igone en nyaminu kata ng'ama igone en minu kata wuonu. Ok ing'e gima kinyen koro wabedo mamor ni the effort mar sirikal osetimo is en gima worth being praised. Koro nyalo sundo kamoro mar ng'ato nitiere, of course yiero to kura en mar ng'ato ok onyal kono ng'ato nikech in bedo piny i decide kendi, lakini jodalawa en gima ber sana ka wang'iyo ni gima osetimore in the few period masebedo e sirikal ni mondo wanene at least watem all level possible mondo mi wa support the government of the day mondo mi gitiek tijgi kata boni maybe next government bro yodo if you, maybe we win or not we never know. But mane tiyo mara kwefas. Erokamano ahinya. Nyakora mojona miyo thuolo ka mar mondo miwa weche magi kapok aloro ka chuth mawuok. Shemo tho wacho kama oyawre Cleo aluo twak kendo amor. Cleophas katiba marwa ochiwo ratiro mano mar loso golo paro maonge akwede kata discrimination mora mora. To kata kamano lep thin to nyalo ketho piny. Gik ma pachi paro ema lewi wacho. Cleophas jotelo moyier pampacho kae thoth gi tiyo marach kod wacho ni gima tichgi mano ma tichgi en mana mar wuoyo kata ratichgi mar wuoyo. Achiel e pogo oganda, nyayo akwede kod kelo tulo gi pogruok mar dhoudi. Wacho ni Gachagua wuoyo kuome detama. In fact, DCI Amin onego bende oluonge ni comedian. Ne oluonge ni comedian. Muma wacho ni ng'at ma ofuo rodha wach maonge paro. Gachagua osebedo ka nyayo pogruok kod goyo siasa mago mag dhoudi. Osiko ne usiguze mlima. Gachagua en king of shares. Weche mawuok e dhoge richo te. Osetudo obila kod nek gi mibadhi. Osetudo ker gi weche mag terrorism. Oseyanyo deputy president. Oseyanyo president. Oseyanyo NIS boss kod DCI boss. An gi pacha ano ni NCIC kod DCI odeko kabisa mano mar mako Gachagua. Nobody is above the law including the president. Secondly, tabia marach mano mar elo dhok ni bende koro osekelo osedonjo nyaka Kaluo. Kata ka wasiro ng'ato to nyaka warit dhogwa. Nyocha opondo Kaluma oseyude tim marach matek ma ok asiro. Siasa dwaro maturity mana kaka the late Raila ne time. It's sad ni jogi duto onge mane opuonjore tie Raila. The offense mar incitement to violence was scrapped off by the High Court. Mano kane jotelo moko otero wachno e doho. Mae miyo gi thuolo mar wuoyo elu. Mogik, ker marwa kik lose sight mar terowa Singapore. Let him transform the country at large kaka osebedo ka otimo. Wacho ni kiken kata Kipchumba Murkomen oduokre gi jonekni. Iluongo jogo ni jonekni. Jogo be pogi kono wakanyo. Most nabalo tumane studio Cecil Miller, Dr. Abdul, Wakara Chwonyo kod Nation. Wacho ni mos gi duto e studio kanyo. Mosenya kuom chandruok muyudi. Aya. Wayudo kanyo. Nyasaye nitiere gigi duto opango kendo kako pango gi kako timo. Ruth Ethio Chieng wacho kani mai kinde ma kila jasiasa wacho ni anajipigia debe. Sani giberore ni mar kinde osekayo machiegni. Gachagua osetemo yore te mar winning pach jopiny. He is a very smart political activist. Osetemo nyaka gi sympathy. Otemo yore te. Seche moko dhira nono ni to bende mae Gachagua mane waneno kit campaign mare 2022 koso. Piny en mana piny. Yamo jaloko.
An gima kwaya ahinya oganda luo ni waikre uru yiero jotelo makare manyalo kelo dongruok ka luo. Whether jalar kom en ja one term kata two term, rang ng'ato on an individual perspective. Gachagua lek mare mar bedo jatend piny nosim chieng' mano bedo impeached. En sani en mana entertainer. Tricks ge oganda osesomo ba ong'e alo TWAK kanu moja inako. Amor mar winji Ruth Ethio Chieng' iselala ahinya. Charles Okode wacho neno ka entiere loa Milimani. Erokamano ahinya. Echa Milimani mano Nyalenda dalawa. Erokamano. Injinia Lazaro Kanyambok. Erokamano kumote mari bendo hiyo karka. Wacho rumors mag leadership struggle structure mar linda mwananchi. Erokamano ahinya kumote mari. Koro ganda duto mondiko nwa amor nwa ote. Agonu erokamano ahinya. Na ntiere kae kod jagoro maduong' mara The Roots Party of Kenya. Nono wakili Cecil Mila erokamano kubedo kodo kinyini. Kachelo kodaka National Dongo. Janon siasa mabene wan kodo ka uono. Bende jawale kaunti ma Nairobi ka erokamano kuom chope studio. Kawan kako Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo. Wokara chuonyo mabene janon siasa. Kendo odumata wacho ni two-term ambassador. Kendo jago debere sirkal matiyo gi sani kendo jadun bura mar UDA. Erokamano kuom chopo kinyi makauno ka e studio cheno mar Rupiny. Anyiga Cleophas Luot tek simo kanya kwar mukio nyaka chisango. Erokamano kuom bedo koda, erokamano kuom oro ote. Warado weche machielo kiny na kelo weche manyien okinyi saa 12 kod nono magazet saa 12:30 mana Ramogi TV ka. Kato chieng' machielo nakel ni chenro mano mar ohala gi mwandu. Oriti masani medeno Ramogi TV. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. So cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. I decided to be keen on matters pertaining to family. Yeah. That's why you see I'm very serious when I'm raising kids which are not mine. Yeah. Because it's a lesson learned that watoto kuwalea kwa njia mzuri, they'll never disappoint you. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo eyud skiza tune mar Rembi Yesu di *860 *417 hash. Ng'e maber niya Ramogi TV e od jower duto. Machiegni kendo nyakora mgajwang' wadonje TWAK marwa mar chenro mar many piny odhiambo makawuono na singo ni TWAK gi jakom mar Southwest Can Irrigation Scheme. Mondo mi wane mathoth kotenre kod pur mar ochele anyate aluora Manyanza. Antika gi jakom mar
Southwest Irrigation Scheme ano George Ayuak achiel kachiel kantiere e studio ma Kisumu. George hoimore mos nyikwara Mgajwang' irio nade to Kisumu urio nade? Erokamano Lydia. Ariyo maber, Kisumu riyo maber. Daher mar kawo thuolo ni mar moso jawinjo marwa ni oimore kendo arwako weche no mar kawuono mar rameny kendo ka wang'iyo weche mag pur mar mchele. Erokamano. Erokamano ahinya warwaki in bende. Nyiswa kwachako ni to chal mar puro chele. Chal nade George kirango nyaka sani? Udhi nade? Jopur dhi nade? To chenro mag pur dhi nade? Erokamano Lydia. Ok wasedhi maber ahinya.